Oyawre Nyakaramogi Ajong kamora mora maintiere kawuono mainchienga tich abich tarik 3 dwe mar abich higa mar 2024. Kamora mora maintiere okinyi makawuono ichiu nade to chal mar kor lwasi kama intiere chalo nade. Bore Nairobi kae wachiu maber kendo koyo emanitiere kata kamano okinyi makawuono koth podok chwe. Gweng ma intiere to chal mar kor lwasi chalo nade. Kata kamana asechope studio kae okinyi makawuono achiel kachiel mar tai e chenro mar rupiny kachiel kod mano mar mbako romo. Kaka pile waiko ni chenro mayielach bang' mae abro bedo kakelo ni weche manyien mar mondo mi bed kod ng'eyo e weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Bang' mano tabro bedo katai e nonro mar gazeta. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom weche ma odiochieng' makawuono omi pek e gazeta. Wantiere kae kod gazeta mano mar Daily Nation. Okinyi makawuono wang'e ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noyiero jamadar manyien kata jatend jolweny manyien. Ene maneno koket picha ne kanyo mano Charles Kariri. Ene jatend jolweny manyien makoro kao kar mosenindo Francis Ogola. To bende nitiere lokruoge mopogore opogore mane otim e bad migawo mar lweny e pacho kae. Mago duto abro bedo kanone nonro mar gazeta. No kae ka Daily Nation ondike ni change of guard. Nitiere pichni mag jolweny mopogore opogore makoro oket e lemo obed mano mar jalup jatend jolweny. Wantiere kanyo kod komanda mano mar jolweny mago mag lomo tuo kata Kenya Army, komanda mar Kenya Air Force kachiel kod komanda mano mar Kenya Navy. Mago gin moko kuom jogo makoro nyaka sani wanyalo wacho ni ochwal gi e lemo kata change of guard kaluwore kod lokruoge ma jatend piny Kenya notimo odiochieng' manyoro. Te ong'ala mokwongo kata e tielo mokwongo waneno ka nitiere nyadendi moro mano Major General Fatuma Ahmed ema sani koro en komanda mano mar Kenya Air Force. Puoch kachiel kod pak ne jogo duto makoro nyaka sani koro no pod ne gilemo mopogore opogore e migawo mar lweny e pacho kae. Nyaka sani koro wabro bedo kwaneno ni Charles Kariri bro bedo ka telo ne jolweny e yo machalo nade. Mane wach mabenda bro bedo ka lidho ni e gazeta mano mar Daily Nation okinyi makawuono kachiel kod weche mamoko mathoth ma odiochieng' makawuono nitiere gazeta. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajong gazeta mar The Standard bende omiyo mana pek weche maket kod magi. Pod gimiyo mana pek mano lokruoge ma jatend piny Kenya William Ruto notimo odiochieng' manyoro e kinde mano yiero jatenda jolweny manyien e pacho kae. Nyakaramogi Ajong bang' nonro mar gazeta twak mokwongo kinyi makawuono chieng' tarik 3 dwe mar abich higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' mano neno ni jofwambo nitiere kod ratiro margi e yo makare kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni World Press Freedom Day. Okinyi makawuono abro bedo katwak kod jofwambo mar mondo mi wanonane ni wan kaka jofwambo e pacho kae bende wantiere kod press freedom kata freedom mar ndiko sigana mopogore opogore maponono onge ng'at moro manyalo ng'isi ni kaw mit bilia makamae mar mondo mi neg story makamae kose oyo. To kata kamano penono nitiere kaka sirikal donjore e weche mag press freedom mag jofwambo e pacho kae. Mane twak mabo bedo godo okinyi makawuono e chenro mar rupiny kachiel kod mano mar mbako romo. Mabo bedo kagoyo mbaka kod jofwambo mar mondo mi wane ane ni e kinde mabiro mbele ponono ere kaka press freedom nyalo bedo makare e pacho kae mar mondo bi jofwambo duto e pacho ka obed kod ratiro mar nyiso gigo matimore e pacho ka maonge pando gimoro amora to onge ng'ata ng'ata ma ponono nyalo chocho ratiro mar jofwambo e pacho ka. Omicha kotudri kodwa kochakore sani ichwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni to mage thund weche ma omiyo pek. Konye gi expenses magiko, obro konye gi bills te mag hospital, obro konyo gi bills te mag postmortem, mago te wagolo oko. An kaka chung kane okwacha gi long'na gi satina ni kende madonge e Kenya ka jowadwa.
Nyakwara Mugajong machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Johala maloko handgi e dhowedhe kaka Dunga, Hippo Point e kin mamoko e sub-county ma Kisumu Central koro kwano lal kaluore kod pong' mar nam Lolwe makoro miyo handgi onimo e pi. Jafambo marwa Millicent Adhiambo ne oloso kodgi kendo miyowa lipot e yo machalo kama. Kama e kaka ng'ok mar nam Lolwe oyo ka kuonde loko e dhowedhe kaka Dunga kod Hippo Point chalo e boma ma Kisumu. Joalago yango ni koro giuso kod luoro ni mar pi opong'o kuondegi mag loko gino makoro chunogi mondo mi gigero inga manyalo resogi e lwet ng'ok mar nam Lolwe. Sebedo gi lweny mager mar pi makoro godhiambo to kayamo loko koa yo Mabei to gi area mar Siaya County ne kaendi to pi olre nyaka donjonwa nyaka otel makoro onge ta kaka watim. Wakwamo gi welo be koro kubiro to doka gineno kama wan kama so pathetic. Waolo giminana chung'eni kanyocha en nam en pi to gisani koro waolo maram to mago gin mana pesa. Biashara bodok chien onego beno waole mwachop kocha to kwanyal nikech en pesa mang'eny. Koro watema ni ka mwatemo matisni nyalo miyo wendwa ridore ka biro chiemo nikech pi opong'. Sani oketno mano inga moro kae matin ma welo nyalo kalo go to ka pi osedonjo ka to welo go be ok nyal donjo ka nikech pi donjo nyaka e ot ka. Giyango ni dang'ni mar paro makogi motelo ne yepo mar skunde juma manyien. Ohala bende odok piny nikech kar uso to gidak e wi kokgi mar konyo mwandu gi kod tijegi e lwet pi. Joma go ohala ginere ke Dunga kaendi nigi paro mang'eny ma gineno mana ni gibiro loro to wambe como wadhi kose loro onge wan gi nyithindo madhi sikul wan gi ma kon gi koni ma kaka ji konyre mana wan wayude gi ka. Ohala dok piny kabisa nikech kaka pi medo pong'o nam koro ng'ama nyalo biro ka onge ne wach ji oluoro pi ok gidwa chopo koni koro samoro yudo ka abiro to adok nono makata gima wauso be onge. Wabiro tich gokinyi onge pesa miwuok godo in kaka idonjo kinyi no inena nena customer no be chungi chien kucho koro sani be wachiegni gi nyithindo dok skul jopuonje bori to wai skul kuchucho dwaro pesa kaka dang watim gi nyithindo be onge. Kwayo gi ne sirikal en mondo chwalnegi kony mochwere mapiyo kapok pi omayogi yor yuto margi ka bende nyaka sani gisewito jolimbe kaachiel kod jonyiewo mabiro miyo giga ohala kaluwore ni gilaro pap mar uso kod nam. Pigni odonjo gi kute odonjo koilo ji to odonjonwa nyaka iye ka koro wasebedo kod tabu makata pesa onge kaka wanyalo yudo koro gima chandwa kabisa wakwayo kendo kod ng'uono ni jo county mondo konywa kata mana gi bude ma wanyalo miyo kata welo to yoronwa go pi. Koro wakwayo mana serikal kata MP Mr. Honorable Joshua Oron mondo wuog oko okonywa Dunga ka wawinjo matek wan matek wadak marach. Kapo ni nigi nyalo gero nwa kata gimoro ma at least gi raise godo level mar pi kik jokwa to nyalo konyowa. Mabiro e kinde ma midhiero mar oula bende ogoyo limtidi e gwenge mopogore pachoka kaluwore kod koth mapek ma pod dhi nyime kod chwe pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Chenro mapile koro chako duogo e wang'e e boma Masindo bang' masira mar oula mapek mane omwomore e boma no maweyo ka ji ang'wen owito ngimagi. Jafambo marwa Ali Abich nigi ler mathoth. Jodak kod jogo matimo ohala e boma Masindo osebedo gi pek achiel kod buok maduong' mane okel kaluwore kod masira mar pi mabobni mane omonjogi bang' ka koth mapek mane ochwe gi oula wuok e gode mag Wasi kendo kelo tho mag ji ang'wen ka mwandu mathoth bende ne okethore. Mani yo maito boga kabisa ka nwango kama iti osebede idala ka weni no siki to karen mana dhano motho omiyo nyo bogo wasaidi an kaka chung kane okwacha gi long na gi sati na ni kende madonge e Kenya ka jowadwa konya uru sirikal an marach aonge kata chiemo odumba gunde abich odhi tegi pi.
ute mathoth mag ohala kod mago ma ji odak e bomani ne olokore chuodho ka oula bende noywero ute moko nyaka nam lolwe kendo kelo lal maduong'. Gi sani chenro mapile koro chako duogo e wang'e bomani Masindo, johala chako yaro mwandugi ma bende thothgi ne oula oywero ka ohala mar omena ma osechung' nyaka ne masira no timre bende koro chako duogo mos mos. Jodak Masindo pod paro kaka oula ne omonjogi, oula manowuok e gode mag Gwasi kendo poyogi e bomano. Hakuwa kunanyesha by the way hiyo siku. Alafu nikasikia watu wakisema eti River Day imejaa. Ni mvua ilikuwa imenyesha na huko juu hivyo, then maji inateremka. Ikaanza kujaa hizi sides, alafu ikabomoa manyumba, ikibeba vitu. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane ochopo mar chuo wang'e masira mapine okelo ne jodak Masindo ne okone sirikand kaunti biro chung' kod familia go eko mane yudo lal e kinde masira no. Timo mos ahinya ne jowa ma Josindo. Wachopo ka mondo wakel mos maru. Kendo wachopo gi lwetwa nono, wachopo gi kony mar chiemo, kony mar omenda, wakonyo families manye jogegi otho, wabro gedo ne jaduong' mane ode omukore to nyithinde adek otho, wabro konye gi expenses mag iko, wabro konye gi bills te mag osiptal, wabro konyo gi bills te mag postmortem, mago te wagolo oko. Wabro ng'iyo families ma Isindo kae be oyudo thagruok maduong', be wabro ng'iyo kaka wanyalo konyo gi ona mo long term. To kokamano to kawuono to ne wabiro waromo gi ji kama makala 2,000 wago kodgi mbaka kendo wamiyo gi support ma chiemo. Gavana Wanga ni okone sirikal mamalo mondo bende okete maino margi e konyo jogo masani koro pi oula osehinyo e kaunti ni mana kaka itimo e counties mamoko. We would like to see that kind of attention here in Homa Bay, here in Sindo, here in Suba South, because we have lost human beings. We have lost livelihoods in a massive way. So if we could see that kind of attention here, as a county government, we can only do so much. If we can see the national attention that other parts of the country are getting also here, we will appreciate that attention, because the people of Sindo are also Kenyans. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jomano tony e masira mar oula mapek Maimayu koro wacho ni nosemigi siem ewi masira no mane nyalo jokogi kalure kod yaw makinde ka kinde ma Old Kijabe mane seche machuoka motelo ne masira no. Jodak olero ni kanise e alwora no nogoyo milome mondo gidar. Kata kamano thothgi ne okodeo wach makamano kalure ni negi paro ni utegi nitiere mabor kod yaw no. Simfro Sokinda ni kod ler. Koluwo kanisa, familia ma Maimayu lero ni nonyisgi ni pi mar yaw mar Old Kijabe kidek pong' kendo mole miere. Kata kamano thothgi noneno ni miechegi bor gi yaw no kendo ne ok gideo mar dar. Seche machuok kende tok siem makamano, yaw no nopodho kendo ywero ute kod oganda tara e igi. Jamni kod mwandu e masira ma jopiny paro mana kaka lek. E thieth ma Naivasha sub-county, joma notony lero kaka oula mapek no nogo gi nyang'eng' kendo nego wedegi e thuolo mar seche manok kende. Peter Waweru en achiel kuom joma notony e masira no, kata kamano owito minode kod nyithinde 2 ka en to noyudo adhola e tiende kod hinyruok e kore tok ywere kod pi kilomita madirom 2 kowuok e ode. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika ya kusoto na johero huku nauma kuuma. Sasa watoto wakati ni wafunika na bibi alikuwa kwa table. Mimi nikakimbia ni chumba ya watoto. Juu nisikia wanapiga mayowe. Kuingia huko hata hatukufanya hata. Tukasikia tumeabikiwa. Na wamenyamaza. Tumekimbia sasa. Tukafinywa hapa nilifinywa hapo. Tukafinyisana na chini. Kutoka hapo sijui yenye ilienda. Ile jiona tu na huko. Sasa jana ndio nisikia hakufanikiwa. Waweru wacho ni chieng' Jumapile kanisni manie gweng'no nolando ne jokristos magi ewi masira makidek muoch e kaluwore kod pong' mar yaw no. Ile kanisa ilikuwa imetangaza. Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji, hata mtu angedhani imeweza pitia huko. Haijawahi pitia huko. Juu haikupitia hata rowe. Ilipata divert.
ikaspendi pade ingine. E ward mar mine Mary Mudhoni mano wito wedege aboro ni kod lit koparo kaka masira no notimore chieng' wuok tich gotieno. Mary lero ni en kachiel koda wedene moko 15 noromo kamoting'o nyaka nyithindo matindo e od watgi moro mar mondo mine gichok omenda ne wuodgi manitiere rumanda kaluwore kod ketho mar goyo ng'ato. Nilikuwa na watoto 3 kwa kitanda, yani nyumba mzima tulikuwa watu 10. Sasa wakaniambia, "Mam, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mimi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta, nyumba 3 na nyumba ya kuku na choo ikatukuta. Hapo nikatupa fahamu. Kasikia mtoto ananiambia, "Ma, nishikilie." Na mkubwa ameokolewa na msichana mwingine na bibi ya kijana. Lakini watoto wengine wameenda. John Kinuthia yango ni kato bedo nino winjo kilando ni masirano ne nyalo timore ne okodeo kowacho ni onge apisa mar serikal manosiro wachno. Walikuwa nafaa waitane mkutano na waandae watu, waambie ajitayarishe ama ajitaharize kwa hiyo nini, kwa sababu kuna ndemu itakuja. Hawakufanya ile jambo, hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA Boniface anaitwa Karanja Maria. Gisani apisas ma KDF kod rowere mag NYS dhi nyime kod manyo oganda e chuodho kar masirano kanyaka sani ringre mamoko 2 oseyudi kamoting'o nyaka wich. Sirikal oyango ni kwan jomotho sani osechopo 52. Simfros Okinda, Ramogi TV. En wach malit ahinya kendo wakwayo changa mapiyo ne jogo mano yudo hinyruok mopogore opogore e masira makamano manotimore Maimayu. Nyaka sani koth podi medo chwe pacho kae, jopiny podi medo jiw mar mondo mi obed akicha mar mondo mi kik giyud midhiero moro amora minyalo kela kod pio ula. Ka wadhi weche mamoko en ni General Charles Muriu Kariri koro e jatend jolweny manyien ma Kenya. Kaluwore kod lendo ma ogol kod jatend piny William Ruto, Kariri manyocha ni e lemo mar Lieutenant General koro chor nyaka e lemo mar Jamadara. General Kariri koro kao ayanga lemo mane odong' nono bang' tho mar mane en jatend jolweny Francis Ogola e masira mar ndege. Jafwambo marwa George Bati miyowa ler mar wachno. Jamadar Charles Kariri ne oriwore kod jolweny mag pi mapacho ka tarik 3 dwe mar 4 1987 kendo kete lemo mar Second Lieutenant tarik 15 dwe mar 4 1988. Bang' donjo e lweny, General Kariri noyudo tiegruok mopogore opogore ma opayo ne yo makoro kete lemo ma obedo e sani mar jatend jolweny mapacho ka. Tiegruok manoyudo ting'o mar weche mag lweny mag nam e piny Ingereza, tiegruok mag weche mag kwang' maboyo e nam manoyudo India, kaachiel kod mar tayo weche mag lweny mag nam midendo Naval Command e piny mar Amerika. Kariri bende noyudo tiegruok mar tayo chenro mag arita e yo moyiedhi, tiegruok manoyudo e kar tiegruok mar jolweny mag nam mar piny Amerika e kind tiegruok mamoko. Kariri osebedo e lemo mag tayo meli madongo mag jolweny moting'o meli motiseni Mamba, Madaraka kod Umoja, kendo bedo komanda mar jolweny mag pi Mamanda. Bende ne omedo yudo gwelo mamoko mar bedo komanda mag meli mag jolweny mag Kenya, ma dho ngere dendo ni Squadron Commander, kendo bang'e komanda mar jolweny mag pi mapacho ka. Sulwe mar Kariri norieny e kinde apedha mar kedo kod jonjore mag Al-Shabab manotisi ni Operation Linda Nchi kod Operation Sledgehammer, kama ne obedo komanda e lweny mane tayo kokale na mataro ma Indian Ocean magikone ne okonyo riembo Al-Shabab e boma ma Kismayo e piny mar Somalia. Bende ne obedo wang' Kenya e kedo kod achudhe mag nam manotimo newa e dho wedhe ma Somalia, kendo jakanyo mar duol mang'iyo tong' mar piny Kenya. Motelo ne welo mare kaka jamadar mar jolweny, Kariri nyocha ne omako lemo mar bedo jalup jatend jolweny, kendo bang' tho Francis Ogola ne obedo jatend jolweny ma Kojolo, eka bang'e to koro yiere kaka jamadar mar jolweny. E kinde lendo no jatend piny Kenya William Ruto oyiero Lieutenant John Omenda kaka jalup jatend jolweny.
Motelo ne yiero mare omenda nyocha ne omako lemo mar Meja Jenerol kendo komanda mag jolweny mag kor lwasi. E kindeno jatend piny William Ruto bende oyiero Meja Jenerol Fatuma Gaiti Ahmed kaka komanda mar jolweny mag kor lwasi kata Kenya Air Force kendo bedo miyo mokwongo momako lemo ne piny Kenya. Fatuma manoriwore kod jolweny higa mar 1983 ne oter e bad jolweny mag kor lwasi higa mar 1999. En kod tiegruok manoyudo e kar tiegruok mar jolweny ma National Defence College mane kod tudruok kod weche mag chenro maoko e mbalariany ma Nairobi. E higa mar 2000 Fatuma bende noyudo tiegruok e Defence Staff College kendo en kod diploma e weche mag tayo chenro. Bende en ema obedo miyo mokwongo bedo e lemo mar Meja Jenerol bang' mede lemo kuwuok brigedia kendo bedo jatend tayo chenro mag jolweny. Meja Jenerol Paul Oduor Otieno oyier kaka komanda mar jolweny mag pi kata Kenya Navy. Apisa mamoko mag jolweny mochwal lemo mamalo oting'o Meja Jenerol Thomas Njoroge Ng'ang'a makoro en jalup Vice Chancellor e weche mag omenda e mbalariany mar jolweny. Brigedia Peter Githinji ochor nyaka e lemo mar Meja Jenerol e kar tiegruok mar jolweny. Brigedia Tani Gula obedo Meja Jenerol e duol mar kar ring'o ma pacho ka Kenya Meat Commission. Brigedia Jono Kumu ochor e lemo mar Meja Jenerol mar kembe mag loso chiemo ne jolweny, ka Brigedia Samuel Kipkorir koro dhi bedo jalup komanda mar jolweny mag kor lwasi. George Bati, Ramogi TV. Jod bura odiochieng' manyoro opuodho chenro mar dhi mbele gi twak mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi bang' jod bura maromo 149 goyo ombulu mar chugo komiti mabiro timo nonro matut e wi mbolea mabandia manous ne jopur. Lydia Okeyo leronwa twak mane odhi nyime od bura odiochieng' manyoro kama od bura oyiero jokanyo 11 mag komiti mabiro tayo chenro mar timo nonro makamano kendo kelo duoko yod bura bang' ndalo 10. Will you take your seats, members? En twak manoyware kuom thuolo malach. Twak manokeli od bura gi jod bura mabumula Nelson Jack Wamboka mane dwaro mondo mi thich oko e apis jatend migawo mar pur Mithika Linturi. How long do you want the members of the public to suffer so that as a house we act? Mithika is a minister. They went and imported sugar that was contaminated, that was not good, that was not fit for human consumption. It went to the people. Cancer cases are now very high. There is a close relationship between cancer and contaminated sugar, edible oil. For when are we going to stand for our people? Wamboka wacho ni Linturi oserem tayo apise kaluwore gi chike mapachuka kuom rem kawo pach jokanyo e apise kaluwore gi chike mag ng'iyo mwandu. Miyo NCPB thuolo mar chwalo mbolea mabandia ne oganda jokenya kod rocho ratich oganda jokenya mar yudo mwandu mopuodhi kendo maler. Bende oseo Linturi kuom temo chuno kambi mar Kel Chemicals mondo mi oting' osigo mar keyo mbolea mabandia gi thuon. Gino makoro kelo chich ni nitiere gimoro ma pod opandore mapok ong'e. You may think you are watching a movie. That a whole cabinet secretary can storm the premises of a private company, that is Kel's Chemicals Limited, and direct, in fact, attempt to frog march the management of the company to go and participate in a press conference at the premises of NCPB and take responsibility. We were voted by farmers who cannot even afford a meal, honorable members. The president has to remove this cabinet secretary from office. We are speaking to him. We are telling him this is one of your incompetent cabinet secretaries. Please hear us. Listen to us. Is it in order for the member of parliament, for the nominated member of parliament to claim that he had already made up his mind from the time the cabinet secretaries were nominated or appointed that they were incompetent? You are elected by your people to come and speak for them. It is you who can speak to Mithika Linturi. It is you who can speak to William Ruto, who appointed Mithika Linturi. And when these cabinet secretaries were appointed, Mr. Speaker, I remember saying that this is going to go in the records of history as the most incompetent cabinet. Kata kamano, moko kuom jod bura no siro Mithika Linturi kagiwacho ni oganda orit nonro mondi e kang'ad bura makare ni Linturi kabende giseo Wamboka kuom nywando ketho mamoko mag Linturi manie doho e bura no. Allow the committee to bring a proper report on what happened
Because, Mr. Speaker, we have crooks as businessmen. And I would beg you this early to withdraw this motion to save yourself from the embarrassment. Honorable Jack Wamboka. If this House proceeds with the motion as it is, we have the possibility, there is a likelihood of making a premature decision. What we are being told is just but the tip of the iceberg. When the full extent of this fertilizer scandal is exposed, you will be shocked. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi chich ni nitiere gik mathoth ma jo Kenya ok ong'eyo e wachni komaro ni nitiere teko moko mathoth manie e wachni teko moheo kata mar Linturi owuon. NCPB rushes to pay for this fertilizer. It basically tells you that somebody powerful was pulling the strings behind the scenes. Mr. Speaker, this one should be the day that Kenyans will know that this House understands its powers and can use its powers for the fact for which you are put here. Od bura no pudho paro mar nono Linturi ka gidwaro gole apisi. Jod bura 149 nogoyo ombulu mar siro parono. 36 kuomgi kata kamano nogoyo ombulu ma pingo paro makamano. Ka jod bura 3 to nodagi goyo ombulu. Bang' pudho paro makamano, od bura no yiero Naomi Wako, Samuel Chepkonga, George Murugara, Jane Maina, Kasim Tandaza, Malulu Injendi duto mag Kenya Kwanza. Kajo kanyo mag komiti no ma jo Azimio oting'o TJ Kajwang', Robert Mbui, Yusuf Farah kod Catherine Omanyo. Recho Nyamai mar Jubilee bende nie komiti no. Komiti makamano igeno ni koro biro kelo duoko mag nonro no bang' dala par kama jod bura biro goyo ombulu. Ka jod bura 176 osiro paro makamano to ibiro thich oko jatend migawo mar pur Mithika Linturi apisi kalore gi chike mapachuka. Lydia Okiyo, Ramogi TV, Nairobi. Apisas adek mag dero mar Kenya NCPB ochwele doho gi ketho mar chano chenro mar wuondo jopur kendo miyo jopur onyiew mbolea mabandia. Jadek go kamoting'o Joseph Kimote ma en jatatije mar NCPB, John Matiri ma en meneja maduong' matayo ohala gi nyiewo, kanyakla kod John Getich ma en jagoro mar bodno okwedo ketho ma osomnegi go kendo doho owegi thuolo gi rambun mar siling milion 1 moro kamora. Nyocha omak gi tich ariyo jumani ewi mibadhi mar mbolea. That accused 2, 3 and 4 to deposit their travel documents and or passports with the court within 7 days from the date of this ruling. Number 2, that accused 2, 3 and 4 shall inform the court and or seek the permission of the court whenever they wish and or intend to travel out of the jurisdiction of the court and out of the borders of this country. Dogolo chika ne riwruok mar lakteche mondo chope winjruok mar doke ticha kendo chwalo winjruok makamano ko chopo chieng' wuok tich juma manyien maonge leo. Jayal buche mar doho mar jotich Brian Ongaya bende ogolo chika ni wach ndiko e tich lakteche mag interns oket oko mar twak nyaka doho ma Eldoret tiek winjo bura maloso kata maloso e wachno. Magitimore e kinde mar riwruok mar governors kod lakteche bende oyie mar dok e twak chieng' tich ariyo juma manyien bang' od bura tegogi. Chris Owino nigi lerno. E okenge mar tieko ng'anyo mag lakteche ma osenyono ndalo 50, doho mochung'ne weche mag jotich ogolo chik mondo riwruok mar lakteche, migawo mar thieth kaachiel kod riwruok mar governors mondo chwal winjruok mar dok e tich kochopo chieng' wuok tich juma manyien. Jayal buche Bayram Ongaya bende ogolo chik ni wach ma ndiko e tich lakteche mag interns oket tenge nyaka doho ma Eldoret ma winjo bura makamano tiek winjo burano. When I listen to the clerical officers union and their issues stem more of your absence from engaging. Magine timore kinde ma komiti mar od bura mamalo kaachiel gi Senate bende ne tayo bura mar thek e kind lakteche, riwruok mar governors kaachiel gi migawo mar thieth. You are saying this is not interns are about national government, but let's look at it. Where are most interns working? County government.
postgraduate registrars, we are saying that is the issue of national government. Where are they work? Where are they? Who is paying them? Who is paying the postgraduate doctors? And where are they working? So you are paying people who are not working for you. In our demand of strike notice was that interns be posted as per the collective bargaining agreement. We did not know that there was any nefarious plan to actually reduce the wages as agreed in the CBA. Unless the KMPDU is telling us they need us to employ doctors before they go back to work, if the counties have already agreed to employ more doctors as they have requested, exactly what kind of action do they want? Do they want us to employ doctors before they go back to work? Banka ochung motegno kuom seche auchiel, riwruok mar lakteche kaachiel kod riwruok mar governors ochopo e winjruok mar dok e mesa mar twak chieng' tich ariyo juma manyien mar chopo e winjruok mar chungo ng'anyo. We've given our commitment on the issue of engagement with KUKO, which is Tuesday morning at 10 a.m. KUKO, and then KMPDU at 2 p.m. KPMDU at 2 at COG Delta House. We have agreed that KMPDU and the team gets back to the Whole of Nation Approach Committee, the committee that discussed and agreed on some matters to discuss the remaining outstanding issues. Jo od bura okwayo lakteche mondo dog e tich mar konyo jopiny e kinde madwaro magi mamoko to ibiro winjo kod aput moyiedhi. Apart from whatever, we have mothers who are giving birth, wanakufa, watoto wanakufa, and all the others. Seriously, let us. I think I even feel that the issues are very, ni kidogo sana zile zitaweza kuwa, kuwa resolved. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwaramogi Jongi kanye mochopo godo e giko mar weche manyiena okinyi makawuono kaka pile waiko ni chenro maielacha in bende podi nyalo medo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo mora mora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang' yweyo taduogo kod nonro mar gazet kikidhi mabora. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana, Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stimariwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor jakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno.
Zalima Lamu Lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Yakwara mwenye wangu wacho ni tudriko dwa chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakreso fagachia nyakasa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pin motimo ledro. To ye kanye bakin jangulo mar Juma. Yakwara mwenye wangu kumotigo madilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. See you there. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Nyakwara Mugiajwa ng'anyisi ni wakaw mana yweyo madundo kaito abiro duogo kod nonro mar gazeto kinyi makawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito wadakaw thuolo makende mar mondo mi wanon ni gazet ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Oyawre Eric Okeyo Kizito ichiw nade kinyi makawuono. Achiw makare Joyce. Achiw makare kendo doko erokamano Nyasaye momiyo kinyi makawuono kata bed ni piny mar Kenya nigi midhiero ma oganda mathoth piyo ula sani koro osenego. Ma bende mwandu kachiel kod midhiero omako piny en mana piyo ula bende koro lendo maber pod wuok pod mana kelo midhiero chuny mago kibni to dhi bedo nade nikech wawinjo ka pod nyiso ka ni kod ni pod nitiere mapek ahinya moloyo to gwengego mag imbo mag Kenya, Nairobi kod gwengego mag ho mag okak. Jogo ma bende koro nitie dhowath ma nam chumbi kucho bende koro ni kod luoro kalure kod wach manyowuok kanyo ni koth biro kuro mapek. Kod kuyo mapek mano miluongo ni cyclone kanyo ma koro gimbe gibedo motang' nikech waken wanyapime gi yamo moro mar nyakoi mauto ge namcha. Haya kata kamano machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono adon wachak kod gazet ma Daily Nation. Gazede ariyo gi Nyakwara Mugiajwang, The Standard kod Daily Nation weche magimiyo pek wanyalo wacho ni bet chala Kizito kalore ni wang'ene odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto no yiero jamadara manyien e pacho kae mano jatenda jolweny mano Charles Muriu Kariri makoro en jatenda jolweny manyien e pacho kae madon wachak godo kinyi makawuono Kizito ano ka gazet ne Mara Daily Nation ondike kae ni change of guard wacho kae ni Kenya Navy also get a new commander in President Ruto's third military changes. Nitere pichni mopogore ma oket kanyo. To bende ma etielo mokwongo makoro waneno ka ng'ama miyo koro biro bedo katelo ne jolweny mana inya to mago jolweny ma goyo lwenje mayudo piny Kenya e kor yamo kacha kata Kenya Air Force mano Major General Fatuma Ahmed makoro miyo mokwongo makoro yiera kaka jatend jolweny mago maga Kenya Army e pacho kanno koket pichni gi mopogore kae Kizito mago jogo mane omed lemo inya te yiero mano timo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto. Kizito Joyce odiochieng' manyoro jatend piny Kenya mano Laktar William Ruto ma be en Commander in Chief of Kenya Defence Forces katiyo kod pend chik kare 92A mano mar Kenya Defence Forces Act nyo ochoro lemo Lieutenant General Charles Murui Kahariri ma obedo jamadar kendo yiere ogai mar jolweny ma mane koro en CDF ma okawo kar manchowewa Francis Ogola. Jatend piny Kenya bende nyochoro Major General John Mugavai omenda elemo mar Lieutenant General kendo yiere jalupo gai mar jolweny ma koro en Vice Chief of Defence Forces kanyo Joyce
ma otelo ne yiero mare wang'eyo kanyo ni Lieutenant General John Omenda ne en komanda mar jolweny mag kor muya kanyo ma bende manywaneno kanyo ni Major General Fatuma Gaiti Ahmed nyo oket e Kenya Air Force kendo yiere komanda. Koro kanyo bende Major General Paul Owuor Otieno nyo otere lweny mar pi mamano Kenya Navy kanyo kendo koro nyo yiere komanda en bende. Yiero ma bende jatend piny Kenya nyo timo gin mago mag Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a manyo ketie National Defence University kendo yiere jalup Vice Chancellor Administration kod wechego mag omenda. Brigadier Peter Nyamugidhinji bende nyo chor lemo mar Major General kendo yiere Senior Director Staff Air e National Defence College. Kendo jowan kod Brigadier Yatani Kampare Gula manyo chwale lemo mar Major General kendo yiere Managing Director ka Kenya Meat Commission kanyo. Brigadier George Okumu bende nyo chore lemo mar Major General kendo yiere jata tije maduong' Kenya Ordnance Factories Corporation kod Food Processing Factory ma bende nywoneno kanyo Joyce Nyen Brigadier Samuel Kipkorir manyo yier jalup komanda Kenya Air Force. Koro magi yiero manyo tim kanyo kata gine migawo mar lweny kanyo makoro wan kod ogahi mar jolweny manyien ma en Charles Murui Kihariri. To koro wapenjre ni to Charles ni to en ng'a? Charles nodonje lweny kanyo higa mar 1187 mano tarik 3 dwe mar 4 kendo nosidhe e apis kendo nokete lemo mar lieutenant e dwe mar 4 tarik 15 higa mar 1988. Kane osebedo jalweny ne odhi momedo somo e pinygo mag Ingeresa kucho, bende ne osomo courses mago moko e pacho ka e pinje maoko kaka international midmanship, mago mag navigation courses e piny mar India kod naval command course e piny mar Amerika. Koro en jagono miwacho nitie kod lony, en kod nyithindo 3 kod nyakware. Koro en makoro kawo kar Francis Ogola otawo jolweny. Koro en mana puoch gi pak e lemo manyo yudono kendo ne jogo ma bende nyo yudo lemo opogore en gi puoch gi pak. Koro gikomo na tich ni tich nitie lwetgi, girit piny kendo girit ngima jopiny. Puoch gi pak ne jogo duto makoro nyaka sani koro ne omed lemo mano e migawo mar lweny e pacho kae. To gino ma pono nyalo bedo no moro jopiny ahinya en katudore kod komanda mano mar Kenya Air Force mano Major General Fatuma Gaiti Ahmed makoro bro bedo miyo mokwongo makoro loso historia e pacho kae ma oyier kaka komanda mar Kenya Air Force e pacho kae. Mano wach makamano en benda neno ka oket sigana mare it gazeta mar 7 kanyo Kizito. Mabendi wacho kae ne Major General Ahmed nodonjo e lwenya kuja higni 19 kendo ne otiyo mano e buo mago joma mine ma wakeini kata Women Service Corps. Nyakora muga jongi nyalo dhi it gazet mar 7 kanyo mar mondo mi inena ne nonro mano mar miyo mokwongo makoro en commander in chief mano komanda mano mar Kenya Air Force e pacho kae. Kata kamano puoch gi paka ne giduto. Adono dhi wach machielo mabende ne omipeke gazeti mar Daily Nation Kizito Kinyi makawuono en kotudore kod siem makoro nyaka sani osechwal ne jogo mayudore kadhwath nam chumbi. Kendo adonwa dhi it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ne mar Daily Nation mano siem ma ochiw ne jogo manitiere kadhwath nam chumbi. Nyaka sani koro iwacho ni jogo manitiere kuro nitiere gino miluongo kanyo ni en cyclone Hidaya mapono nyalo mako jogo manitiere kadhwath nam chumbi. Nyaka sani koro jogo manitiere kuro kadhwath nam chumbi ongisgi ni koth mapeka nyalo biro chwe ahinya te gwengego ma kadhwath nam chumbi. Omiyo ngisji mar mondo mi obeda kicha. Sirikal bende sane osengiso jogo ni kidak kuma ichich ni oula nyalo yweri to dar. Kitamri dar to sirikal biro dari gi thuon. Gino miluongo kanyo ni kose dari gi thuon to koro ibro bed ka imi humanitarian assistance mar mondo mi ng'ata kik yud hinyruok e pacho kae Kizito. Joyce odiochieng' manyoro jotend migepe kanyo timo romo margi kar jot ma jatend piny Kenya manyo gikolo siema kamae ne ogandago ma wuok e dhowath nam chumbi kucho mar mondo mi giikre ne koth mapek. Mano koth miluongo ni cyclone Hidaya ma kata wanyalo luongo ni tropical storm. Mano koth mapek ma en kod apaka madongo, en kod yamo mapek kanyo. En yamo no ma iwacho nang'o obro rocho weche kata tije mag dhowath mago mitime dhowath kaka ports kacha mago mag lupo kod mag wuodhe matimre kuondgo. Koro nyiso
oganda mar mondo mi obed motang' nikech en apaka mapek ma koyudie nam to kapar ni nyalo tony. Joyce, aparo ni kata gwenge ma kaluo kucho iseneno ga yamb nyakoi kaka uto e nam. Koro kowach mae taparo ni koro pek moingo kata yamb nyakoi ni mabende seneno kaka pinje mako otimre ga gi apaka malich mabende kelo midhiero kogo pi mapek wuok nyaka oko. Koro mae kit koth miwacho ni dhi chwe gwengego mag dwath nam chumbi kucho. Sama ma timre, jatend piny Kenya William Ruto bende kaka iwachono nowacho ni jogo modak kuondego moko winjore, mago jogo modak e bath aora, tenga aora, kuondego moko nego bed ni ji dake, ni koro ibiro golgi kanyo gidagi gi yie mar mondo mi koro gijote kanyo maber ma midhiero mag oula gi ok nyal makogi. Magi bende koro timre Joyce, waseneno midhiero motimre kaka oganda maromo 52 owito ngimagi gwengego mag Mayo ma kucho ma koro mago kuom ji 52 gi wayudo kanyo ni nyithindo 28 ma owito ngimagi. Koro ma midhiero ma otimre kanyo, to bende koro midhiero ni timre e pacho ka oganda wito ngimagi kagi kacha. Kineno kata pichni mogo kuonde mopogore opogore pacho kae to jonyo chuny nikech kineno kaka pi ywero oganda gi mtokni gi pikipiki, jogo ma ng'ado aora gi tiendgi. Bende nyineno ka gwengo mag Joska, jogo mawuok e boma Nairobi kadhi Joska, yo magiluwo nyo ong'adre kanyo ma koro nyo ogengi mar mondo mi kiti kod yono. Koro magi gik matimre ma kineno kata kuonde ma ji ojote kaka pi opong' nyaka e duond ot. Gin wechego malich kanyo, ka mwandu, cham, gik mopogore opogore okethore kanyo, jamni, nderni omukore. Koro en midhiero kanyo. Koro kata kwadok e mano ma Mayo ni iyudo kanyo ni nyithindo maromo kanyo chiegni 93 gin mago masomo e skund pramar, koro ok nyal bi dok e skul karo ni weche mag somo rochre kucho. Nyithindo maromo 36 mag sekondar bende sombgi neno ka gima dhi bedo kod rochruok kanyo kalore gi midhiero mantiere kanyo. Koro sama nyogi romo kanyo be nyogi wacho weche mag yapo mag skul, ka koro wang'eyo ni skul nyo chori epo mare kod juma achiel. Koro sama nyo chore kod juma achiel ni romo ma nyogi romo no, nyogi wacho nang'o, koro tidhi yawo skul. Koro tidhi yawo skul to midhiero pod wantiere godo. Koro kata koyawo skul to wan koyo mana jonyuol mar mondo mi ongi ng'ato ka ng'ato ng'i ngima mar nyathine. Ong'i ni sama otero nyathi e skul cha en seche mag motere ntiere pi oula. Koro seche gi ok en seche ma ng'ato nyalo kawo kata ja pikipiki to miyo nyathi mondo ter skul. Janyuolo kaka ting' to ter nyathi e skul kende moneno chopo. Kata kamano wageno ni jopiny bende biro bedo ka beda kicha gin giwegi ka gineno aora ma omuomo to jopiny kik ng'ad aora ma kamago. Mano mana moko kuom okenge ma oket piny mar mondo mi waritre waduto ahinya te kinde gi makoth chwe mondo kik wayuda midhiero moro amora. Adwa dhi it gazet mar Adeka bathe kanyo Kizita kiaka kuma ni ntiere odiochieng' manyoro ni ntiere kod stima. Kata kamano kar sa 11 gi dakika 40 mano ma midhiambo manyoro gwenge mopogore opogore e piny Kenya kae ne onge kod sitima kaluwore kod kambi makeyo teko sitima e pacho kae Kenya Power. Giwacho ni mano no biro kaluwore kod gino magiwacho kanyo ni en system disturbance on the grid. Mano miyo counties mamoko mano moting'o Nairobi, Nakuru, Mombasa kachiel kod Murang'a ne onge kod stima. Kata kamano ne gitemo matek mar mondo mi giduok stima. Paro ni stima noduogo gimoro saa 6 otieno kamae ne oduogo kendo akia ni seche moko gwenge moko seduogo kose oyo. Inakia kuma ni ntiere stima ni ntiere godo nyoro kose. Joyce odiochieng' manyoro godhiambo nyo bedo kod rochruok mar stima nikech nyo onge. To koro jopiny kaka nyo osewinjo ka stima no onge no to dakika machuok to kambino make teko stima e pacho ka nyo chiwo ote kanyo kawacho ni stima onge kuonde moko e pacho ka kaluwore kod rochruok mtambo margi ma keyo stima kanyo Koro mano kanyo osebedo karomo seche moko kanyo stima no nyoduogo magilando no duogo to kata kamano tok lande no jo stima no nyodogo lal kendo to duogo lal makata gila seche gi sama wuoyo ni nitiere kuonde ma pod onge makata king'iyo kiwuotho kadho kuonde ma kileleso gi tibunjo ka generator mamor kanyo koro gi nyakla seche gi en stima madhi to duogo koro sani ok wanyalo wacho ni oseduogo ma koro chung kare koro gik ma kama kotimore oganda bedo kod lal mathoth kalure ni kod mwandu gi ma nya bedo ni gikano mar mondo mi kikethre otende
kata kidhi kuonde go kaka airport mikane maua mabedo mang'ich mar mondo mi kik kethre ka kuonde go koro bedo kod rochruok. Koro jogo bende matiyo kod stima, matimo welding, matimo tije mopogore opogore bedo kod rochruok kanyo, ma koro wacho nang'o magi duto duogo hinyo mana uchumi ma pacho kae, nikech stima en gino maduong' ma itiyo godo kiloso godo mwandu mopogore opogore pacho kae. Koro weche ma kamagi wacho ni piny owacho onego ket mana okenge makare mar mondo mi stima obedo godo mosiko. Kinde mane stima obedo kod rochruok wanya pare ni higa mar 2010 mane itimoga power rationing kalore stima ne nok, to gilak sechegi ok wanya wacho ni stima nok e pacho ka, nikech piny mar Kenya nosego okang' ma sani waloso stima mano mawuok e lowo, mano mar muya ma wan kode modhuro. Koro gima pod nitiere nang'o ni weyni minyalo ti godo kikeye e piny kae ma pod giwacho kanyo ni onge. Koro magi monego bed ni oketi moro mondo mi wati kod stima wantiere. Wan kod wind power mantie Turkana, to magi winjo nang'o ni pod ok nyal tiyo go nikech yo mikeyo gi kuma longo pod onge. Koro piny owacho keta pesa otima kare. Piny mar Kenya en piny momeo, piny man kod pesa. Nyaka sani kambe makeyo teko sitima e pacho kae Kenya Power odiochieng' manyoro ne gioro milome mag goyo musa ne jo Kenya mapod nono lal mar stima ne nyalo bedo nokelo ne gi ng'ikruok makoni kod kocha e hwelni maggi kata kuonde gi mag tije, ka giwacho ni ne gitiyo mateka mondo mi gine ni stima oduogo e pacho kae e wang' sa. To kata kamano ang'e ni pod gibiro bedo ka gimedo tiyo matek mondo jo Kenya kik kale midhiero mano mar lal mar stima. Adonwa dhi it gazet machielo, mane it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet ne mar Daily Nation. Nyaka sani wang'e ni jatend migawo mar pur e pacho kae Mithika Linturi nitiere kama tek ahinya kaluwore ni jood bura 149 odiochieng' manyoro Kizito ne giluto ombulu mar mondo mi otim nonro mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Wachore ni kaluwore kod pen chike kata katiba ma pacho kae mano mar higa mar 2010 ponono Mithika Linturi ema nyalo bedo jatend migawo mokwongo ma ithicho oko e apisi. Wang'ini ne osechuogo komiti mano mar ji 11 gibiro bedo ka gitimo nonro mar pedho ne od bura report ka gidwaro ni othich oko e apisi Mithika Linturi. Kizito Joyce Mithika Linturi mano jatend migawo mar pur kanyo iwacho ni koro kuome omoko e rot. Kuome omoko e rot, koro wacho ni jatelo gongo gwaro. Aparo ni ng'eyo gongo en kudho moro ma bende odolore kanyo chalo kok paka kata kok kwach. Koro mage kudho ma koro wuok gware. Koro bende wanya wacho kaka gazet ni wacho kanyo nang'o. Jatelo bol piny ka pany kech. Kakore wacho nang'o jood bura mago motende korka Kenya Kwanza. Mano paro ni ne nyalo rese, nodo ka ok nyal rese. Iwacho ni motelo network manyo obede od bura utieno no bedo kod romo kage kache hotel moro Karen kanyo moro mantie town mar mondo mi otemo wuone gi joko lomb gi oseri mar mondo mi odhi osire kucho. To manyo ko timre ka kori neno kata jogo manyogo ombulu kanyo mar dwaro mar mondo mi twak mar thicho dhi nyime gin kanyo mar 149 to mar 36 gin mago manyo koro nyotamre manyo dwaro ni twak mar thicho Linturi mar mondo mi ochung'. To Kizito ero kaka gazet ni mar Daily Nation ondiko kae giwacho kae ni Linturi fights lone battle as Ruto allies sell him down rivers. Nentiere kod geno ni jogo motenre korka Kenya Kwanza kata korka serikal nyalo sire lwedo kendo ok bi luto mbulu mar mondo mi ochug kamiti madhi timo ne nonro mondo thiche oko. Kata kamano koro odong' kende manyalo chono dong' kende koyo mar mondo mi koro oked kende kobro loyo lweny makamae kose oyo. Wang'e ni gino maduong' ma jood bura dwaro no thiche godo oko en kotudore kod mbolea mabandia mano usne jopur e pachoka mano miyo jopur oyudo lal maduong' matamra gi nono. Mana kaka iwacho ni odong' kende ogole piny ka pany kech onge ng'ano ma koro wacho ni omake nyalo konye kendo lweny ma entiere. Koro od bura to nyosepuodho idhi los kamati mar ji 11 madhi timo nonro e mano miwacho ni mbolea ma bandia mano mi jopur kaachiel kod iwacho ni yulo mare e tich kanyo e. Koro ji 11 ma kamati gi oting'o ji 6 madhi wuok side mar jogo mathoth e od bura ka 4 dhi wuok e jogo manok e od bura kaachiel tiwacho ni dhi wuok e duond od bura mar Jubilee. Koro migi ndalo 10 kanyo mar mondo migi kawo report gi bitere od bura kanyo. Koro wacho ni kaluwre kod pend chik kare 152 mano mar chik ma pacho kae ka gigo mi isego kanyo ok nyal yang gi tiwacho nang'o koro ni twak makamano bidhi nyime kendo onge kong minyalo kawne. To ka dipo nono ni nyalo yang gigo misego kanyo to Linturi bo mi thuolo mar mondo mi en bende odhi owache dhoge kanyo oteme
oresre kende owuon kanyo koro mane mabro chopo kama koro jood bura nyalo bedo kod twak mar thiche ka dipono ni pot mar kamati no owacho kamano. Koro sechegi en sechego makoro wacho ni Linturi en jago no momako migao maduong' e pacho. Wacho migao mar pur, kwa wacho nango pur en olumbro mar Kenya kata jomoko nyawacho ni pur en oguru ma pacho kae ma en gino maduong' moko nego be ni tugo. Koro mane momiyo bende neno ka jood bura mathoth nene ogo oluto mbulu mar dwaro mar mondo mi twak obede mar neno ni to gik mage motimre kanyo. Koro kanyo kudware tugo emomiyo kino kata kado jood bura mantiere Kenya Kwanza bende nogo mbulu mar dwaro ng'e adieri ni to en ang'o jago no yule tich nikech ne jatend migao to jogo be mane siro mar mondo mi kik thiche to ne wacho nango ni Linturi ok en accounting officer ni nitiere accounting officer ni en koro noko bedo okonego be ni thiche. Koro warito idhi bedo nade ndala par ma kamati ni dhi chiwo report margi. Koro bang'e kanyo dhi noni to weche dhi bedo nade ne jatelo kuom idhi mokerot koso gongo dhi gware kaka nawacho cha. Aya, adonwa ket tenge weche makamago. Wang'eni paro makamano ne ochwala kod jaod bura mabumala mano Jaka Wamboko kendo nyaka sani koro jood bura 149 osiro mar mondo mi othicho ko Linturi. Wang'eni kamiti makamano mar ji 11 omi thuolo mar ndalo 10 mar mondo mi gilos report margi kata gitim nonro margi kendo gichwal report e nyim od bura kotudore kod gigo miseyo godo jatend migao mar pura Mithika Linturi. Adwaro dhi it gazeta mano mar 9 mano mar gazedni ma Daily Nation. Wang'eni aduola mochung' ne gayo ute fwambe pacho kae mano Media Council of Kenya odiochieng' manyoro ne gigolo nonro margi kotudore kod chenro mopogore opogore kata weche yore mag tudruok mopogore opogore ma jopiny ohero tiyo godo mar mondo mi giyudo weche manyien. Wan kaka od fwambo mar Royal Media Services it gazet mar 9 ne wayudo ka TV mar Citizen e achiel emotelo e TV ma jopiny ohero neno ahinya kopogore kod mano Ramogi TV ka achiel kod Inoro TV. Wan bende ne wantiere e kind namba par mag kinda TV stations kata wang' jowi ma jopiny neno matamra gi nono ka achiel kod nyakalondo moko mag Royal Media bende okawo namba kanyo. Kata kamano ka otudore kod chenro mamoko mag tudruok nyaka sani koro iwacho ni WhatsApp ema sani koro the best loved social media platform mago ma jopiny ohero tudre godo ahinya kalure kod nonro manogol kod MCK odiochieng' manyoro Kizito. Iwacho ni koro ganda ero WhatsApp maana WhatsApp ni koro ganda ohero kuond go chwalo weche oro ote ma bende king'iyo kata ute fwambo sani bende okawo weche mag WhatsApp oketo motegno kanyo nikech kanyo be ma jopiny bende nitiere tiwacho kanyo ni Facebook bende luwego kanyo, YouTube bende oganda ohero kanyo malich ahinya. Koro weche makamagi gin mago ma report manyo chiw kod Media Council of Kenya ma bende nyo yango od fwambo mar Citizen ka achiel kod Ramogi TV kaka mano ma jopiny ohero neno ahinya. Mano wach madieri makata kane Media Council of Kenya nokotimo report margi nonro margi to wan bende mana gitwa gi wang' waneno ni jopiny to ohero Ramogi ka achiel kod Citizen kanyo makamora mora midhi e gwenge mag Kaluo en mana Ramogi ne ma dhano keto yawo nikech weche makadho kanyo gin weche maler, weche mopuodhi, weche moyangi ok weche ma okaka e kor yamo to ket kanyo ma Ken Mugagiri kanyo tiyo matek ni weche makadho kanyo gin weche man kod ndadho mopuodh maber. Omiyo koro oganda dhi mana kama gi ndadho nitiere, oganda nitiere Ramogi en gino makare. Koro WhatsApp ma dhano mako kanyo to dhano bo mako Ramogi nikech kata mag WhatsApp mineno ji ke wechego moko boko puodhi weche duto mopuodhi nitiere Ramogi kod Citizen. Iwacho kanyo makare ahinya nikech kata kaluore kod nonro mar MCK giwacho kae ni nus mar jo Kenya ohero mar yudo weche manyien ahinya nyako kale wang' jowi kata TV kamoko kuomgi ohero radio kaeto koka social media to kopogore kata kod WhatsApp kaluore kod report mane Media Council bende ogolo odiochieng' manyoro. Kwang'iyo kanyo Kizito nyaka sani koro iwacho ni TikTok ma jo Kenya jakete videos mopogore opogore nyaka sani koro noyudo medruok nyadiriyo mar jogo matiyo kode ma nyalo nyiso ni mano kipimo kod higa mokalo ka nyaka
sani higa mokalo ne en mana tamala 7 kende mar jokenya mane tiyo kod TikTok. Kata kamano sani koro omedo ne nyadiriyo matiende ni TikTok kacha jokenya sani koro tiyo kode ahinya. Kata kamano wachni WhatsApp, Facebook kachiel kod YouTube ginto podi gimako mana lemo mane gimako ahinya kotudore kod nonro manogol mane higa mar 2021 2022 kachiel kod higa mar 2023 makaluwore kod nonro mane ogolo odiochieng' manyoro kod Media Council of Kenya. Tang'eni nonro makamae nogolo odiochieng' manyoro wang'eno odiochieng' makawuono Kizito tarik 3 dwe mar 5 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' mano mar World Press Freedom Day. Nong'e mano in kaka jafwambo odiochieng' makamae nyiso nang'o ne wan jofwambo Kizito? Odiochieng' kama nyiso nang'o jofwambo gi ratichgi gin jogo monego bed ni miyo thuolo makare mar mondo mi tichgi nikech jofwambo wacho ni mago undho jopiny magigo magiwacho gin mago magero piny kendo ginyiso jopiny gigo matimre ni ka jafwambo ko wach to ng'eni mano gimoko timre ni bende onge gimo motimre mopondo jafwambo madhi sete kama opondo manyiso japiny kata koro gigo matimre kata mago mag telo matimre od bura matimre migawo mopogore jofwambo madhi to soko gi kama gitiere gido gi magol gi mawuoth gi kaka miyo jopiny koro mane miwacho nang'o jafwambo onego mi ratiche moti makare nikech chien kanyo waseneno ka jofwambo ne ok yud ratichgi moko ni sando moko ni goyo moko bi siemnane omera wachno kik idhi landi tinjo ka en wach mamulo japiny ma japiny dwaro jafwambo bende kawo mana wach ma japiny dwaro mamiyogi jafwambo ok nyaka wach ma miriambo ni mamiyo japiny koro jafwambo nego miya thuolo mar mondo mi tije. Kopogore kod mano nyakona mugejong wach makamano kotudore kod mbui ma jopiny ohero yude weche manyien. Adwa nwadhi it gazeta mano mar 10 mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mar 10 mano duol mochung' ne apeyni mano NTSA mochung' ne ritruok e apaya e pacho kae nyaka sani koro rucho oko mago lesena 64 mago mag SACCOs mag nyamburko mopogore pacho kae kanyaka sani ne gigoyo chapa moko kuom SACCOs mane girucho oko lesen mag odiochieng' manyoro kalore no gichopo dwaro mano mar tiyo e pacho kae ne gin SACCOs bora ahinya Kizito bende ang'eni moko kuom gi ok wanyal yango ne jopiny kalore ni ging'eny to bende onyis jopiny ni kik idh nyamburko mag SACCO makamago nyaka giket lai makare ahinya motudore kod chike ma NTSA oketo mag ritruok e apaya Kizito. Joyce list moket kanyo en list mabor ahinya nikech koro neno ka SACCOs maromo 64 ni koro chung' mar mondo mi kik tim tijegi ma bende nonyis jopiny mar mondo mi kik oidh mtokni makamago mar mondo mi kik chochni bede wuodhege nikech giwacho nang'o po bila nosenyisi ni koyudo nyamburko mar SACCO kantie apaya mar mondo mi koro makgi koro ni sama ang'o makgi to in bende japiny intie nyamburko nyiso nang'o ok dhi chopo wuodhi ma ka nitie ni dwaro mondo mi chop e sama piyo e kari mar tich kata kama nidhiye to koro chochni dhi bedo kanyo koro magi sama timre gi wacho ni odhi rocho weche mag wuoth odhi rocho weche mag ochumi mamae bende koro dhi miyo mtokni dhi bedo manok e apaya to sama mtokni osebedo manok apaya seche gi miwinjo nang'o koro fare bende medore to gima duong' en nang'o SACCO onego ket weche gi obed makare gi luche go mag wuoth mar mondo mi oganda bende oyud ka wuotho makare magi bende medo ka rochruok bede ma masira timre mathoth ahinya koro seche moko bende e SACCO moro ma kata ka jawuoth idho mtoka tiende achiel osenyono malo moro pod tiwinjo mana itwende medo ka jomoko bende kier lwar piny koro SACCO onego bed mano man kod arita makare man kod discipline nitie SACCO moko ma bende mating'o nyamburko mag wuoth ma ji pango line ka donjo nyamburko to moko nitiere machadha ji dire kucho ji laro bet koro jo SACCO gi oket weche gi obed makare. Aneno ka gazet ni bende oyango moko kuom SACCOs manyako Ramogi Jong bende nyalo somo mar mondo mi kapo nono ni idhi e wuoth to ineno nyamburko mar SACCO makamane apaya to kik idhe kalore ni gin moko kuom mago ma lesen mage. Adwa tie kod machinglo mantiere it gazet mar 18 mano mar gazet ni mar Daily Nation katun mantiere kanyo it gazet mar 18 odiochieng' makawuono wang'eni en World Press Freedom Day. Kwang'eyo machinglo mantiere kanyo bende adwaro anene achiel kachiel Kizito gin wanyalo wacho ni gin jofwambo gintiere yorgi mar tich kata kamano nitiere gino ma lwedo moko temo mar thirogi mar mondo mi kik gitim tijgi e yo makare kose nang'o ni nyalo wache ang'o? Joyce mana kaka nasewacho mago jofwambo nitiere picha kanyo mimenyo kod weche kimiyo japiny
microphone bende nitie kanyo ma kawo duol to tero. To koro sama magi duto timre, lwedo nitiere masiemo jafwambo ni ne we wacho gimidwa wacho no. Ni kata ko wacho ni ne en wach madieri, wach mantie mosepuodhi moyange, to ng'ama wach no mulo ok dwa no wachi. Koro mage maratiro mag jofwambo miwinjo nang'o imayogi. Koro imayogi ka lwedo nitie masiemogi. Lwedo masiemogi ni kaka na wache mosemiyo jofwambo moko bende osenegi e laigi mag tich ka jok mok dwani mar mondo mi oland gigo magitimo koro timo negi kamano. To gik magitimogi seche moko iyudo ka jogi gin jogo momako migawo magigo tije magitiyo gin mago mamulo japiny. To sama gitiyo gigo mamulo japiny, jafwambo bende koro nyaka landa gigi kaluwo chik. Koro jafwambo koseluwo chik ni lando gigi to bonde ok gidwa. Koro mane mantie kanyo. En odiochiengwa wadwa ratichwa mar mondo wati tijewa uyanga mok siemwa ma timno kata weche moko maricho richo. Aya ng'eni mano be twak mondo bedo godo odiochieng' ma kawuono wan kaka jofwambo mar mondo mi wane anene to press freedom inyalo kete e yo machalo nade e pacho kae. Kizito adon watiek nonro mar gazet gi kanyo kalo ni gazet mar The Standard bende mana waseng'iso Nyakwara Mugia Jwang'a wach magimiyo peka otudore kod jamadar manyien ma jatend piny Kenya William Ruto noyiero odiochieng' manyoro mano Charles Kariri makoro e jatend jolweny makawo kar mosenindo General Francis Ogola mano wito ngimane e masira mar ndeka kalapapla. Kaeto bende aneno ka giketo picha mano mar miyo mokwongo Major General Fatuma Ahmed ma en the new Kenya Air Force Commander. Poch kachiel kod pak ne jogo duto mane oyiera. Aneno kanyo ka migawo mano kabinet bende nyaka sani koro wacho ni skunde nyaka yawa chieng' wuok tich mano kaluwore kod romo mane gintiere godo odiochieng' manyoro. Wach ni mogik Kizito kwatieko nonro mar gazet. Joyce wach manyawacho en mana nyiso jopiny mar mondo obed motang' kaluwore ni sani wan kod midhiero momako piny mago midhiero mag oula. Sani pi nitie kamoro amora nyaka wang' apaya pi nitiere, king'iyo nyaka Mombasa Road pi nitiere kanyo. To jok moko ma bende kata bed noseneno gima nyotimre nyoro to kata kawuono ka pi opong' en pod odwa donjo yor. To sama pi yoro ni makoro midhiero mag ni pi oywa ng'ato dhi godo koro obed mana kicha. To midhiero mar oula ni Joyce bende kineno gwenge ma kaluo kucho jogo modak alwora mar nam Lolo bende winjo matek ni nam omedore modhi nyaka kuma ne ji ojote. Kuonde ma ji ojote gi sani apaka magore kanyo gin madongo mag nam, ok en kata mar pi mar koth, en nam. Iwuongo na pinger wuok moloto kaka jonduru mago joka dhiambu mawuok ano kabonyo kacha sani koro winjo matek ahinya ni kuonde mana gi jote odong' en nam ma ok inyalo kata kuma ne gidake. Koro Nyasaye konyo ogandane, Nyasaye konyo jopiny moloto wabed kicha. Iwacho ni sama chopo wadhi kuonde go moting're gi malo wabede kik wabed kama gi piny pi oywa wadhi kodwa. Erokamano ahinya Eriko Keo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyakwara Mugia Jwang' gigo mantiere gazet. Nyakwara Mugia Jwang' gazet momori e kind The Standard kod mano ma Daily Nation inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isoma e yo makare. Akawo mana yueyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupeny. Kik idhi mabor. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Dial *487*3# to get this song. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny ma jaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar nyarko chia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi. Dogi maro menano. Mokwongo be chunya ok dwari. Sikutaki. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwara Mogeji wan kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendro mamit kabisa milugo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti rekoda gimlo ni adek maliet, in short tatu mo. Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana i sitting room ni kanyo mo kelo party. Kon jok manigi talanta wanti rekoda jofumo gi kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire turn around chenro itayo ni koda Kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Thum Dagmon pull it up right pull it up right pull it Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Ti nyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi.
Nyakaramogi Ajwang' ang'isi ni bang' yweyo matin tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Okinyi makawuono tarik 3 dwe mar abich higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' miluongo kanyo kod dho ngere ni World Press Freedom Day. Odiochieng' maneno ni jofwambo obedo kod ratiro margi kendo rita ratiro margi e yor tich e kuonde ma gitiyo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' antiere e studio kae kod jofwambo wadwa goyo mbaka mar mondo mi wane ni to nyaka kuma piny Kenya ochope gi sani. Bende wan kaka jofwambo wantiere kod freedom marwa e kinde mwatiyo kose oyo. Okinyi makawuono abedo jahawi antiere kae kod jofwambo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi. Ka studio marwa e county ma Kisumu bende abro bedo kod jafwambo achiel obro bedo kotudre kodwa achiel kachiel ka antiere studio marwa e county ma Kisumu. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kae kod Churchill Otieno. Churchill Otieno en jatend The Africa Editors Forum. Machiegni ahinya Churchill e studio mar okinyi makawuono ichiew nade? Achiew maber ya mama mitaini. Amba chiew makare machiegni. Wendo mar ariyo Nyakaramogi Ajwang' ang'eno ken wendo ahinya kalore ni obiro ga e TV mar Ramogi mang'eny ahinya to e chenro mar kaka wanene. Okinyi makawuono obiro e chenro mar piny antiere kae kod Roslyn Obala ma en jafwambo mano mar od fwambo mar Nation. Machiegni Roslyn ichiew nade okinyi makawuono? Achiew kamana Nyasaye ritowa. Machiegni urainya. Nyakaramogi Ajwang' e studio marwa e county ma Kisumu abro bedo kod Richard Oyo obro bedo kotudre kodwa e thuolo machuoka kende kosechopo e studio marwa e county ma Kisumu en jafwambo mano mar Nyakalondo mar Radio Lake Victoria e county ma Kisumu. To kaka pile in bende Nyakaramogi Ajwang' ok wanyal weyi oko e twak marwa. Ichwalonwa paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Kaka pile inyalo tudri kodwa e Facebook page marwa ibiro yudowa Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adonwa chak twak mar okinyi makawuono. Ma en twak manyalo wacho ni mulowa wan kaka jofwamba. Chak kodi Churchill Otieno odiochieng' makawuono World Press Freedom Day. Onyiso nang'o ahinya ne wan jofwambo mantiere pacho kae? Tarik 3 dwe mar abich higa ka higa piny mangima kawo thuolo mang'eyo ne to weche mag jofwambo dhi nang'o. E sani moloyo e Afrika ka weche 3 ma nie pach jofwambo ka wang'iyo odiochieng' makawuono. Mokwongo en miriambo ma sani nie piny mokel gi ma dhomombo luongo ni social media. Mayudo ka ji riemba bara mach nyaka joma dito ma jotelo tindo keto ne od miriambo ni e ot magigede. To sama ji riembo kamano to jofwambo nigi tich matek mondo mi ginyis jopiny ratiro. Kata bed ne ng'ama dit maromo nade mariambo to wan gi tich moyanga ne nyaka wanyis jopiny ne to ler to ni kure, adiera to ni kure. Mano ma mokwongo. Mar ariyo, yuto mar ute mag fwambo osedok piny e higni ma okalo machiegni gi. Sama yuto dok piny to miyo jofwambo tich matek nikech ok giyud kony manya miyo gitim tijgino mapiyo mondo gichop ne jopiny ratiro kaka bedo. Koro miyo sani wan gi tich mar manyo ne to rieko mane manyien monya biro go mondo sama yuto dok piny ni pod wabed ne wanyalo chopo ratiro kod ler ne oganda. Mar adek en yudo gima Kiswahili luongo ni taaluma manyien. Sani weche wuok mang'eny nyaka kompyuta matinde paro gi pache owuon be wan godo e piny kae. Koro chuno nyaka wamanye yo manyien wanya yudo godo weche ma wakelo ne jopiny kendo wan kaka wanya chopo ne jopiny wechego e sama piyo kendo yo ma ginya winjo maratiro mapiyo. Korka kori Roslyn ang'e ni sebedo fwambo kuom thuolo malach ahinya. Inyalo wacho ni gin achiedh nade mage ma jofwambo e pacho kae ahinya yudo mar mondo mi kata bedo godo mar mondo mi kik gibed kod ratiro margi kata mar rocho ratiro mar jofwambe tich kata gino miluongo ni press freedom e pacho kae. Churchill osemako 3 kuom weche maparo ni tago jofwambo sani. To manitiere en kendo mar ngima margi to ahinya security margi. Nikech ineno sani mana kaka Churchill wacho ni miriambo nitiere mang'eny to nitie sama kata jofwambo go bedo victim e mbui gini
to iyudo ka ntiere kaka gimbe giloko weche. Koro iyudo ka jafwambo ni kamoro matek kabisa nikech ing'eni nitie sama weche kosewuok tiyudo ka koro in koro nyaka mondo koro iduogi wache ni ka ooyo ka nitiere miriambo to miriambo no be nitiere kama ketie e kindi gi josiasa kata gi jok mok gin josiasa to gin jodolo manitiere e piny kae. Machielo mana kaka Churchill nowacho be nikech yuto sani odok piny mar ute mag fwambo, iyudo ka kata chudo mar jofwambo ok ber. Iyudo ka ng'ato tiyo dweche mang'eny pok ochule to ma ng'ama idwa ni mondo en be en gi kama onego dage, en gi jok ma dwa ni mondo kony, en bo wuon nyaka ong'e ni to ngimane chal nade. Koro iyudo ka chopo kama koro kok ginya konyre tiyudo ka jafwambo kendo koro donjre kata wach mar mibadhi moko nego be ni gidonjore nikech iyudo ka koro nyaka ong'e ni to odak nade. Machielo en ni sani nitiere kaka onego watim refresher course nikech mana kaka wawacho ni sani nitie gik malokore mang'eny, digital era, gik mabiro manyien. Koro iyudo ka gik mane somo ka ochopo kama koro nyaka itim ang'owa mondo idog kendo mondo imedri. To koro sani king'iyo kaka yuto mar ute fwambo nitiere to kata in iwuon iyudo ka bedo kendo matek mondo idhi ne kaka inyalo timo ang'owa kaka inyalo dhi mondo imedri. Machielo en nitiere jofwambo manodhi mbele wa mane gin jok mane wang'iyo ni magi jok monego tim ang'o opuonjwa kata gimiluongo gi dho kisungu ni mentorship. Koro iyudo ka nitiere gap mantiere maduong' nikech joka nowewa to nitie joma donjo mayudo ka koro sama gidonjo ka tok giyudi jok mane nitiere chon ka. Koro iyudo ka en kako donjo ng'at ma di mak bade mondo puonje mondo nyise ni sami donje e media kama to mae achiel ariyo adek monego itim. Koro iyudo ka onge. Koro transition no be en gima inyowa e ute mag fwambo gi joma nitiere sani e tij fwambo. To in kaka nyadendi mosebedo e fwambo kapod antiere kuomi Roslyn, ahinya jogo magin joma nyiri wanyalo wacho ni gin achiel nade magi yudo ahinya nyaka gintiere yor tich manyalo miyo ni thiro press freedom margi ok gibed kod freedom monego gibed godo e yor tich, obed kata kodhi cover story moro kata ka kore en office ponono en editor. Gin achiel nade mage ma joma miyo nyalo bedo ni kale modiochieng' ma kawuono nego bed ni ng'iyo mar mondo mi joma miyo mantiere sekta mar fwambo gibed kod freedom madwarore e yor tich. Abro chako gi report, aparo ni nitiere report manchugo kapa ni en dwe mokadho chieng' International Women's Day manogol gi UN Women. To aparo ni kanineno report no nowacho ahinya gi shida mang'eny mamako joma nyiri kuonde magitie kata e ute fwambo. Mokwongo ibro yudo kata ni omenda michulo gi opogre gi matimo ang'owa ma jochuo yudo. Iyudo ka ginyalo bet ni gitiyo tich achiel lakini king'iyo joma nyiri tiyudo ka pesa michulo gi cha ni piny mar jomotimo ang'owa joma chuo. Gimachielo en succession kata iluongo gimoro ni promotion e ute mag fwambo. Iyudo ka ng'ama miyo nyako ti matek monde kone ka embo miye tich mar dhi malo. To ng'ama dichuo tiyudo ka en mayot ahinya mondo miyo yud promotion king'iyo gi ng'ama nyako. Machielo kendo nyiri ng'eny gi kodonjo nitiere luoro moro manitiere ga e ute mag fwambo miyudo ka giluor mondo gikaw tije matek. Iwacho ni specialization kaka koro mar siasa kaka mar gine biashara gine go iyudo ka ng'eny ne obrondoa ni mondo tim gik moko kaka mag gender, entertainment, lifestyle mondo kik otim gik matek e newsroom ka. To ng'eny gi be nitiere makodonjo nikech ing'eni samoro koore tich oko kuchocho nitie gik mang'eny matimre oko kuchocho. Harassment, security mare, sources modhi interact go. Koro iyudo ka nitiere moko makata counseling no kotima ang'owa okoyudi. Koro kochopo to wacho ni weya mondo awe tijni nikech ok ane kaka anyalo bet kanyo ma a survive. Sani ute mag fwambo ng'eny gi nitiere gima giloso ni harassment policy. Manyiso ni gino kineno kantiere kaka ng'ato wuoyo ni marach e newsroom kata kaka treat marach to nitiere kaka inyalo luwo mondo ibidhi wach ni adwaro ni mondo lu chik. To magi gin e gik mang'eny mathago joma nyiri e media nikech kata sani kadine wawuog ni nitiere riot mantiere. Ng'ama dichuo kaka bro dhi tijno gi ng'ama nyako pogre.
Nikech nyaka ikuong idhi ng'i ka narwakra nang'o, arwako wuoche malo, arwako long, maka ng'wech owuok tadhi nade, arwako gears mag security nade. Koro iyudo ka samoro nitiere ng'ama miyo modhi kacha ok ohikre maber. Koro ka en bodhi kacha en bodogo timo ang'owa, ohinyre to nodhi ang'owa e tije. Koro nitie changamoto mang'eny mabiro gi tijni ma pod diyo mine, batapani sani to kata king'iyo tineno ka mine mang'eny sani be nitiere makoro sani nitiere kuonde madongo dongo e ute mag fwambo. Mine wanyalo wacho ni wambe ne watemo rire mar mondo mi kik wadong chien kinde ka kinde. Churchill, in be nang'eyo ni sebedo fwambo kuom thuolo malach ahinya momiyo nyaka sani koro in jatend jochung weche mago mag Africa kata the Africa Editors Forum. Nyaka sani ponono e kinde makoro wayango odiochieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Be inyalo nyiswa ni gin ranyisi kaka mage mag jofwambo kata gin midhiero kaka mage ma jofwambo kale ahinya ma wanyalo wacho ni wechego mag censorship ma jofwambo kale kaachiel kod kata therogi mar mondo mi kik gitim tijgi e yo makare. Bende wasebedo kod any resent e pacho kae manyalo chiwo ranyisi to ere kaka wanyalo kedo gi weche makamago? Awacho mbele kanyo ne sani oyudo ka ji mang'eny riambo. Weche mag miriambo podi. Weche mag miriambo. To gimomiyo miriambo ni samoro kelo pek ne jofwambo en ng'eny jotelo moloyo siasa sani gitiyo gi Facebook, gitiyo gi X manchilongo kanyo ne Twitter, gitiyo gi TikTok mondo gichop ir jopiny achiel kachiel mok gikalo kuom jofwambo. To sama gitimo kamano iyudo ka samoro giriambo, gidhuolo miriambo ne jopiny. To jofwambo nigi tich makelo adiera. Koro sama jofwambo kelo wach moro maratiro to pogre gi wach mane jatelo to wacho ne joge to jatelo cha wang'. Iyudo samoro jatelo kata gavana en gi jomurite mang'eny gi yudhe mang'eny moketo luwo wechege. Koro samoro yudhego bukre chako lao jafwambo ni in igowa mana ka giwacho gino e pap kucha ni igowa koro nyaka deal kodi. Wayudo cases go mang'eny, cases miluongo ni threats kata attacks kuom joma tiyo moloyo e counties Kenya waka. To wechego be waneno e pinje mamoko be. Sani e piny ma Burkina Faso jolweny okawo loch kuro. Sani gitamre kabisa ma githiro yugi na jofwambo nya tiyo kuro. Ma jofwambo mago mag VOA, mag BBC nya giseriambo. Jofwambo ma pinyno motima giyudo ka tiyo maratiro to gikawo to gichuno nyaka gitere kuma ji gore gi bunde. Jofwambo kong'iyo ok gore ga gi bunde. Koro iloga weche makamago thago kabisa e Afrika ka. To ere kaka sirikal nyalo konyo e neno ni nitiere press freedom ahinya te pacho kae? Ginyalo konyo e neno ni nitiere press freedom kata ginyalo konyo e thiro press freedom ma jo Kenya nitiere godo? To kata kamano e sirikal marwa ma Kenya kae bende gisetemo neno ni wan kaka jofwambo wantiere kod ratiro marwa mar timo tich e yo makare maonge ng'ata mothiro jo Kenya? Churchill kapodan kuno. Nitie ber kendo nitie rach e wechego. Ber en higa manyokalo waziri mochung' ne weche fwambo Eliud Owalo ne osepuodho jomoko moketo miyo tich mana achiel kuomgi mondo ng'ine to chike mapango ka jofwambo tiyo inya los nade mayawo maket maler mondo mi wathuolo maler mondo wamed tiyo. Matijno osetim kendo chiegni dhi e od bura maduong' ma bunge. To king'iyo the other side ma kuma kuro ayuye pek en godiochieng' to jogi wuoyo maber, joma nie kombe molo kombe mag serikal wuoyo maber, to gotieno to kendo koro giloko milome. Sani yuto mang'eny mag ute mag fwambo ae serikal ka nyiewo gimiluongo ni adverts e gazet kata e redio kata e TV. To nyocha gibukre gino gido mana miyo ot achiel kende, ot serikal, to gimodong'o gidwa miyo. To king'iyo matut gimomiyo gitimo mano to iyudo ka gin joma dwa mana mondo go jofwambo e gin gitimo gimo bilano. Ma en wach mosemako chuny jofwambo ma Kenya ka malich ahinya, kendo ang'eyo ne ok wanyal wuoyo mang'eny nikech jofwambo osedhi e court mondo odil gi wechego. Ang'eni mago gin achiel kuom gigo machocho ratiro mar jofwambo. Donge Roslyn, kaluwore ni omiyo ute fwambo mokoro nyalo feel ni wan koro ponono one less kopimo kod mago mag sirikal? Osenang'? Aparo ni gima kendo gin kata chik ing'iyo to oyango ni
od fwambo achiel ema onego bed ni sirikal tiyogo. Sirikal onego bed ni tiyo gi ute mag fwambo te. Ting'eni mane en achiel kuom gima sirikal dwaro ni mondo othir ute mag fwambo, nikech sama koro gituonou pesano to koro ubiro timo gima gidwaro. Nikech mana kaka Churchill owacho ni ute mag fwambo ng'eny gi tiyo gi sirikal, to ng'eny gi pesa ma oyudo mar advertisement wuok kuom sirikal. Koro manyiso ni sama itamori chulo ute mag fwambo gi, nitiere kaka kar tich koni be koro idiyogi, independence margi cha be nitiere kaka be koro ohinyore, nikech chunogi ni koro gitim gima sirikal timo ang'owa dwaro. To mana kaka ni penjo Churchill bang'e ni to ang'o ma waneno ka diyowa gi wach mar press freedom e Kenya ka. Kanyochi neno dweche mokadho ni neno kuma tiye Nation Media Group, ne nitie time mane spear campaign moro nowuok mane ndike mbui gini ni yudo ka sate kichiewo to yudo ka olo nyaka gazet mopogore, ondik gik moko, TV giketo gik moko. Kane giye Nation ne gidhi e Standard, be ne gitimo kamano, ni neno gik mane indiko nyaka statement no wuok e board to kowuok e board. Magi te gin gik mar threaten ute mag fwambo go, mondo sama gik makamano timre to koro udok chien mondo wach ni kara koro wabede kom gi sirikal mondo wawinj gima giwacho. Ting'eni king'iyo chikwa to mane kaka ute mag fwambo onego bed ni tiyo, onego bed ni gin independent magitiyo tijgi, nikech ka emo miluongo ni fourth estate, manyiso ni onego bed ni wang'iyo gimoro amora ma sirikal timo, kata ute moko go te nyaka watim negi oversight mondo wane ni gitimo. Koro yudo ka sama koro ute mag fwambo gi jofwambo ema koro bedo ni gine magine news, to bedo matek, nikech koro kanyo we japiny kanye. Nikech japiny koro penjere ni ka ute mag fwambo ema koro kwanyala amini, to kara wabiro amini ng'a. Koro mane maneno ka en threat manyiche kendo temo kagolo wiye mane onge ga chon. Nikech chon kata ka ne ntiere to ne en mana advertisement ne madine giywa to gituono kata giluongo jotelo ariyo adek tinyisogi ni weuru timo gik motimogi. But sani to koro wanene ahinya. Then mar ariyo sani be ineno ka counties kendo koro wuok moingo kata sirikal maduong'. Iyudo ka jofwambo manie counties ema koro kar tich tek kabisa, nikech ing'eni koro kae pile in ga gi jo counties gi, kok in gi MCS to in gi governor to in gi jo governor. Koro iyudo ka kata sama itiyo miweni in kumitiyo kuchocho itiyo maber, to iyudo ka nitiere jo governor mabro luwi, jo MCS kabro luwi, nitiere kata jofwambo minjo ni koro dhi exile mopondo ni imanyogi. Koro iyudo ka kata kodwa ni mondo oti gi ratiro to bedo matek, chik to nitiere, lakini jomitiyo godo kata ka koro idwa dhiye ni udhi ywaru e doho, ubro ywaru marom nade kapok iyudo ratiro nino mar tich. To mano bende ma edwa kela e penjo machielo, kwang'iyo counties magwa, obed counties magwa makaluo kata counties duto 47 pacho kae, bende nitiere counties moko ma onge press freedom, makata jafwambo koparo na dadhi e county makamano mar mondo mi atim kata story moro, to nyalo bedo no bedo piny to penjora ni be abo time yo makare ahinya, to nyalo bedo ni ang'o mamiyo counties moko onge kaka luasi makare ma jofwambo nyalo tiyo godo, to ere kaka wanyalo tieko ma wan kaka jofwambo, nikech yudo ni kata jofwambo wan jofwambo wawegi wajabedo kod sigu, nikech ino ni ng'ato kowuok kata Nairobi ka kadhi tie county machielo, jafwambo moro nyalo wacho ni ang'o momibire county wa nyalo kelo tulo moro, magi nyalo tieke yo machalo nade Churchill? Okasebedo machiegni gi counties wa manya wacho ne county kata ma achiel lomoko go e wechegi. But gima ng'eyo ne sami chope county to yudo ka nitie to mang'eny, to nitie koko mang'eny molo e weche jofwambo gi. Mano ranyisi ne mibadhi opong'o county no. Kama county miyudo ka jafwambo ok bede gi yo mayot mar tiyo tije, ma konyon ka to joma lawe mang'eny, konyon kacha to joma go uwi mang'eny. Mano county ma already nyisi ne nitie weche kanyo molil kabisa moloyo ma joma ochung' ne county no timo. Gima nya wacho motegno en jowa matiye counties go omany yore manyien manya konyogi mondo mi kata ka gin giwegi giolo wechego, to wechego pod chopo ne jopiny, mondo jopiny ong'ene to yuto mabiro e county go itiyo go nang'o mondo konygi, ko or joma kwelo go kwalo gi kadhi kod gi kure, nikech ber county en ne joma kwelo gin joma odak gi jopiny kuondego,
ma ng'eny gi jopiny ya chopo irgi mondo gipenjgi maler ne to nyo mi tich mondo itinwa ma itich be nyo mi edier to ka sama jofwambo timo mano watemo gayo gi ne kik gitim e yo ma gin giwegi nya hinyore koro gimanyo kaka ginya tiyo kata gi jowetegi manie counties mamoko to gimiyo wechegi to jowetegi golo wechego oko mondo jopiny obed kong'eyo. Korka kori Roslyn bende nitiere gwenge moko e pacho kae ma jofwambo yude pek ahinya nyako tudore koda chopo kuro mar mondo mi gitim sigana kata report moro amora kapok wadhi e kaunti ma Kisumu. Ingeni kaka ana chairperson mar Association Devolution Journalist to kama wantiere no riwruok no nitiere jofwambo mang'eny especially mawuok kata North Eastern gene mawuok Central mawuok Rift Valley ma osebedo gi shida mineno wawachogo tiyudo ka chopo kama koro ng'ato ok nyal kata wuok e ode miwinjo konyisi ni awuok e tich kadhi ot japikipiki moro luwa japikipiki ni en japikipiki mating'a ga pile to sani koro naneno ka en ng'ama luwa manyaka bede ni en gi wach koro yudo ka kuonde ma jofwambo tiege especially kaka nowacho mar counties ing'eni kachacha ung'eru en society moro mathis ma ung'eru jo assembly go ng'ere jo executive ng'ere koro yudo ka umbe kaka utiyo kae sasa mana kaka ni wacho ni wambe jofwambo kwa herore koro nyalo bet ni en gi story koni to nyawadwa ni to story madwa timo ni en hold ne ng'ama chielo cha koro miyo sama dwa timo story ni to dhi onyiso ge ni ng'eni Roslyn nitiere story madhi timo magow koro in kama intiere iyudo makasi migoni samoro ng'ato nyisi ni kae to kibiti mang'o kibitimo tich mar gowa koro mane momiyo ni associations gi ber nikech uyudo kaka wabet wawuoyo makang'i mabe ni an gi story Garissa tang'e mabe ni Garissa kucho okanya timo story no anyalo winjira nade gi jafwambo ma Kisumu tamiyo jafwambo ma Kisumu no story to timo kinyembe ja Kisumu no kani gi story mong'e mabe ni kotimo Kisumu to ntiere kaka ibro luwe to miyo jafwambo ma Nairobi mane kako nego beni wa network nikech ntiere stories ma nyaka titime lakini sami time no be wacho ga ni no stories worth your life idongi ng'iyo mabe ni to sama time no an kama dongecha an kama ber koso ambe ngimana ni kamarach koro magi gik maparo ni associations gitemo nyisowa kaka wanyalo network mar ariyo yudo kan jafwambo ntiere kaka mana kaka nowacho ni ute fwambo gi pesa ni tindo kutima ber yudo ka ng'ato setiyo mobet kata higa achiel kapok ochule nyisa ni samodhi e county no ma yudo ka en gi story maduong' monego lok ngima ma jopiny to ja county nyise ni an ang'e ni pok ochuli koro miyo we story ni kikitim koro magi gik mineno ka koro counties gi neno ka moko nitiere ma ji yware makata in kiwuok Nairobi kama idhi ting'eni giluongo ga ni jo parachute ochop manyiso ni gineno ni kori biro idwa invade territory gino taparo ni jofwambo mano ke kako onego bedi kata ja county no be biro Nairobi biro ng'iyo ni to ja Nairobi ni to timango nikech ing'eni e tijwa mar fwambo ni anya bet Nairobi ka wuok e gate ka nitie gima timre ma ano kane to ja Kisumu ko biro to bro wacho ni to story ni dak osetimo koro yudo ka sasa midhi kama nyien moking'iyogo to nitiere kaka ibro yudo gik manyien minyalo golo oko koro ma en network monego beni wantiere godo kata jok ma ngima gi nitiere kama rachno wanyalo network nade gi organizations ma wantiere godo te mwang'e ni kata ka wacho wuok to wa respond now. Adono dhi Richard Oyo jafwambo mano mar Radio Lake Victoria ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaore Richard e county ma Kisumu okinyi makawuono kendo machiegni e twak e studio marwa e county ma Nairobi ka entiere kod Roslyn Obala ka achiel koda Churchill Otieno. Odiochieng' makawuono en odiochieng' ma piny ngima hingo World Press Freedom Day. In kaka jafwambo mosebedo e fwambo kuom thuolo malach ahinya mana korka kori pa ni gin achiedh nade mage ma jofwambo kale makoro miyo e kinde ma otimo tije mar fwambo ponono oonge kod freedom modwaro manyalo miyo otimo tije yo makare. Richard. Mokwongo erokamano nyadendi Sharon Ong'ao kaachiel koda bende jofwambo wetewa mateni ahinya. Amoso kanyo migosi Churchill kaachiel koda Madam Commissioner Roslyn Obala. Mana kaka isewachono bende asebedo e lapo nogo mar fwambo ni kuom igni mogwaro kendo anyalo wacho ni wuotho osebedo ma tek ahinya
Kendo nyalo wacho ni ok osebedo mayot ni thoth jofwambowa kata obedo ni wang'eyo ni lwase ma jofwambo osebedo katiyo e piny Kenya kae osebedo gi akire keke ma nitiere kinde monyalo wacho ni ober, nitiere kinde bende monyalo wacho ni nitiere moko kuom ng'ikni ma koni kod kocha mosemiyo samoro jofwambo ok bed kod tich mayot. Mokwongo kuom penjo mipenjo no dago mondo mi akwane jofwambo waduto e piny Kenya, e piny mangima, Happy World Press Freedom Day, nikech ma en odiochieng' onogo makende ma bende waparo godo wuoth mwasewuotho godo, atua malach mwasegoyo kaachiel kod pek ma bende oganda wasebedo kakale moloyo to bende tie alap onogo mano mar fwambo. Anyalo wacho ni mopogore koda ler ma bende osegol kanyo koda Commissioner Roslyn Obala kaachiel koda Migosi Churchill Otieno, ne jofwambo nitiere bende midhiero moko manyalo wacho ni samoro ok osebedo kimiyo pek ahinya e sekta ni mano mar fwambo. Manyalo medo ewi ma jowete wariyo osewacho en achiel, wayudo ni duol ma bende omi pek kod piny owacho mar neno ni onono tije mag jofwambo kata oyango kaka jofwambo nyalo tiyo. Samoro ok osebedo ka tiyo maber ahinya. Ang'o momiyo awacho kama? Mano Media Council of Kenya. Ok ni asoko wang'e ahinya, kata kamano wayudo ka nitiere kwan modhuro mag jofwambo ma higa ka higa tieko tiegruok e kuonde mag tiego jofwambo e thurka. Ginyalo bedo tat somo kata mbalariany ma thurka, gibed mag piny owacho kata mag giwegi, ginyalo bedo mid level colleges, joma otieko diploma, joma otieko degree, joma otieko masters. Tiyudo ni nitiere kaka weg ute mag fwambo ok osebedo ka miyo thuolo joma otiegore kaka jofwambo mondo oyud thuolo mag tije ma samoro wayudo ni medo mana bedo matin e sama kwan mag joma tieko tiegruok to medore ameda higa ka higa. Iyudo ni ma osemiyo joma samoro ok ni kod lony kata tiegruok e fwambo. Iyudo ka weg ute mag fwambo miyo thuolo mag tije mokwongo to weyo joma onyalo wacho ni gin jofwambo motiegore monego bed ni miyo thuolo mondo giket lony ma gin godo e tich. Ma aparo ni osebedo ohinga maduong' mokalo kata challenge maduong' ahinya e pacho kae. Mopogore kod mano, mana kaka Madam Roslyn Obala osewacho, iyudo ni thoth jofwambo ma samoro tiyo ahinya nyato e counties wa makaluoka. Wang'e ni Kenya ni kod counties 47. Iyudo ni samoro gibedo kod peka e tiyo tijegi e lwase mano maber. Ang'o momiyo awacho kama? Iyudo ni samoro nitiere jofwambo ma nitiere sigana ma gidwa ni ginyis jopiny gigo motimore kaluwore kod bedo ni mani tichwa maduong'. Onego bed ni wamiyo jopiny gigo motimore, sama gitimore, kuma gitimore, gimomiyo gitimore. To samoro iyudo ni nitiere joma dwa ni all ni koyo kata mi threats ni story ni kata sigana ni ok en monego bed ni imi jopiny. Ma nyalo bedo nikech gineno ni gimidhi wacho ni kata gimidhi golo nie samoro dhi golo duge moro. To gima nyaka wang'e ni jofwambo sama gitiyo tijegi gin bende gikwong ginono ni to sigana madwa chiwo na jopiny ni obede Nyakalondo, obede wang' jowi ka koro wane wang' jowi mar Ramogi TV ni, obed Ramogi FM, obed Radio Le Victoria ma yienga kata mana oboke ma pile pile. En gino mise nono miyudo ka in koda nonro duto manyalo miyo sigana makama kete it jopiny. Kata kamano mopogore kod mano bende iyudo ni samoro bende jofwambo wan wawegi idolo badwa mondo mi kik igol sigana makama ne jopiny. Ma timore samoro nikech chudo ma samoro jofwambo timo ang'owa jofwambo yudo. Samoro iyudo ni ichuli osara matin ma samoro ok nyal chopo thoth dwaro mari kaka dhano. Koro miyo iyudo ni ibedo compromised at the end of the day. Koro thothne ma gikone miyo tichni ikoso yudo luor monego bende yudo kaka jafwambo. Mar ariyo, samoro bende iketo ngimani andaki kata kinda kuruga sumbi nikech ing'eyo ni sigana ni kadhi kode mbele makete yamo to ng'ama samoro sigana ni nomulo samoro en ng'amidewo to nyalo miyo in bende gikoni inyalo yudo ni iwito ngimani kata olal kodi nikech magi gin cases ma oseneno ka timore kinde ka kinde.
Iwacho kanyo makare ahinya kendo bende uyiere kod gigo ma Richard owacho ka intiere kaunti ma Kisumu gin gigo matimore kendo gin gigo mamulo ngima jofwambo. Jonno magwa be naneno ka chwalo ote magi chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma jopiny chwalo ahinya kotudore kod odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma en World Press Freedom Day. Mar mondo mi wawinj ane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod odiochieng' ma kawuono. Jackie Nyarmudi wacho ni ratiro jofwambo to kata nitie be iluwogiga. Jofwambo pile waneno ka irocho ratichgi especially gi sirikal madonjo. Nitie gik ma idwa ni gi post gi ma kik gi post. Mano be ber adiera. Who is to secure them? Oluoch Polaudi wacho ni jofwambo pok obedo kod freedom kaka dwarore. Thothgi obedo jotwecha kata joticha mag josiasa. Dennis Abila wacho ni jofwambo orit ratichgi giwegi. Mokuongo gihero medo chumbi kuom gik magifwambo, lamo josiasa, luwo pesa, sunga kod ketruok manono magi gik ma kagiweyo to jopiny nyalo chung' kodgi. Bende manena dira abo bedo kwa twake. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni jafwambo owinjo bed gi ratiro, kata kamano ji oseketho ratiro jofwambo to ahinya sirikal. Ayudo ka sirikal owuon oketo jofwambo e kidienje ariyo. Jofwambo matiyo gi sirikal to gi jofwambo manitie e opposition side. Odhi mbele kawacho ni sani giseketo nyaka ni ka gin gi romo margi to gidwaro specific od fwambo. Maka giwinjo ni moko giwinjo ni kuom ranyisi Ramogi TV to gineno mana baba e wangi. To mano en wach ma ok ni kare. Ka ute fwambo gi to de koro weche mathoth opondo ne jopiny. Aya, pod Ruth Nyathi Ochieng' dhi mbele wacho ni paro ma jopiny golo e ute fwambo gi osekonyo min Kenya. Ndalo ng'anyo ne oketh kameras mag ute fwambo. Jambo mang'eny kendo moko kuom jofwambo ne oyudo hinyruok maricho to sirikal ne ok okawo hatua. Odhi mbele hatua mar aya, kata kamano ote makamano rumo kanyo. Eric Odhiambo bende wacho ni tij fwambo dwaro lamo jowadwa ukale mathoth. Mago moko kuom ote ma jofwambo magwa chwalo no okinyi ma kawuono kokalo e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Jafwambo maro seyo wakae ni wamedo chumbi e weche. To moko bende ohero mit bilie mano mamiyo ok watim tijwa e yo makare. Chachil bende manena diera kose mage achiel kuom gigo machocho ratiro mar jofwambo e tich. Adier makende e fwambo kae nitie jomoko mabe obayo ma jotend jofwambo, jomondiko jofwambo, nitie chike manyaka lu ma pile pile jomoyud gi mibadhi bilago irucho ga lwetgi mogo mondo gidhi dala mondo koro giwe lilo jowetegi modong' kanyo eko. To tuono ok en tuo manie fwambo kende, en tuo manie piny te. Yeah. But wan joma nie fwambo wamanyo kaka wanyal loso i fwambo ka mowaluok mabed maler mondo jomodimbre mo wuoth maratiro kende modong'. To gima nya wacho en tij fwambo pok nobedo ga mayot. Chakre ae chakruok piny pok obedo ga mayot. Joma notime kapok nonyuolwa nitie pek mane giyudo, moko nitie manoneg kata. To gimiwacho ka pile ni nyaka wamany riekni manyien matiye ndalo ma wantiegi mondo wadhi many wane konya yudo adiera ma weche mag jopiny ma waluok wechego maber wadin maler mwakel mondo jopiny ong'e kuma piny ochomo. Mane tich ma wan go. Ma tijno kitime adier kitime maber to nitie jomotegno, joma pek kendo joma lich mabiro manyi mondo omi otami tiyo tijno. Koro en tichwa kaka jofwambo mondo wamany riekni manyien. Kata ka en riekni mamiyo watiyo gi teknoloji amiyo koro wabede wanya chopo kamoro moki expose yourself weche matek mag joma manyigi.
To bende Roslyn kuom wachadiera wanyalo wacho ni gino ma no nyalo miyo ni jofuambo oero gino ma kiana luonge ni mitbilie kata gimoro matin mimiyo gi mondo gimed chumbi e sigana moro kata gigol gimoro e sigana moro. Wasewacho ni nyalo bedo ni en luore kod yuto matin ma jofuambo yudo, to ute fuambo moko bende kawo thuolo mang'eny kapok ochulo jotije magi. Mano mamiyo koro jofuambo kale matek ahinya, koro neno ni wedo kawa gima ng'ani miya akonyra godo sigana makama kata katime kata okatime to podi onge gima bro kethore tek nena se yudo moro mar iya. Weche makamagi onego bed ni ng'iyo gi yor machalo nade inya to korka yuto mar jofuambo, nikech wacho ni nyaka sani koro wanyalo wacho ni fuambo kethore ok en tich mar nyadhi kaka chon mananyo wanyalo wacho ni kata nyithindo matindo ne gombo mar mondo mi odonje. Ing'ene wach mar yuto ni wasebet ko wuoye mang'eny hapa ni wasebet buche mang'eny kata ntie wasebet nyaka gi sirikal kata gi ute mag fuambo go. Ing'eni fuambo ni tich makidonjo ineno kata mar sirikal kidonjo tinyisi ni entry point mari ka in ng'ama e university ing'e maber ni kidonjo to mae pesa mibro chaki godo. Ting'eni sani ute mag fuambo nikech yuto gi be ok ber, omiyo ng'ato ka donjo inya yudo ka ute udonjo kamoro achiel usomo un gi kalatese machal to pesa midhi chakugo ok bi chal. Bro bet gi kaka maybe kaka ni itime interview ng'ami ng'eyo ang'o koro yudo kama gi be duoko wa koro chien. Jok mane ni e fuambo kane pok wadonjo ndalo machon kane pok chik manyien obiro nodhie mang'eny mana kaka Churchill owacho ni threats ne nitiere, moko kata nonegi, moko nodhi exile. Tiyudo ka chik manyien manobiro ma 2010 e achiel kuom gik mane jofuambo oyudo kabisa freedom of the press, manyiso ni kae ne waweni koro mae emane dhi tegowa mondo wambe wayud kama watimo ang'o mwawuoye mwawacho ni magi gikwa mwadwa ni mondo watim. Taparo ni kata gains mane waseyudo ka aparo ni king'iyo sani to kendo gidok chien gik mane wayudo mang'eny gi chik manyien ni sani kendo koro jofuambo ni kama tek ahinya nikech ing'eni ka intiere kama mokwongo yuto mari ni piny working environment ni be ok ber nikech intiere kata jofuambo makata mondo yude internet kende mondo tim go tije no ok entiere godo. Koro nyako yude pesa moro matin kuom source mo miye kata transport kodhi kar tich cha mondo mi otim ang'owa mondo tije. Ting'eni mondo mi bed independent mondo tiji onego beni kama itieno gimoro amora midwaro intiere godo. Kantiere nyap mantiere kamoro to kanyo ma koro mibadhi timre nade donje nikech yudo ka koro omenda ma intiere godo koromo samoro kata ka kidwa dhi ibiro tich ke kata ka kidwa doko tike kata ni dhi chama ang'o gini koro yudo ka source manoting'i ni ma ing'ama koro ting'o ngimani e lwete. Koro yudo ka kar fuambo kaka ne wasomo cha manineno ni sama somo cha kadonjo od fuambo jok mane ng'iyo mbele mane ni mbele wa kaka ne ngima gi gini chal iwacho ni an kama kaka dwa bet to kidonjo od fuambo tiyudo ka chal ka gima en otieno gi odiochieng'. Koro yudo gi wacho ni to kora dhi survive nade nikech kana adonjo ka to ma ngima mana timo ang'owa mana wena adhi yudo. Koro magi conversation mwasebedo godo kae wantiere gi riwo miluongo ni Kenya Media Sector Working Group makelo associations mag media te mantiere Kenya ka. To gimomiyo ne wabiro kamoro achiel ni mondo wang'e ni to shida mage ma jofuambo nitiere godo. Machiel kuom gi en gima wacho mar welfare no mar omenda gini. Machielo ne wang'iyo ni to chik mage ma sirikal osetiyo godo manitiere kaka gidiyo jofuambo. Ma ineno kata Churchill gini nitiere achiel kuom organizations manche CSO walo oketo mondo ging'e mano. Machielo mabe nitiere en sustainability fund mwasebet kuowuoye manyiso ni ka antiere media ute mag fuambo kata katimo tijani tayudo ka nitiere pek kanye agulu mane manyalo dhi lute lweta mondo ayude sama koro weche odhi matek no nanyalo yude pesa moro matimo ang'owa manyalo konya mokadhi donje tij mar mibadhi mondo katimo ang'owa mondo kayud pesani. Machielo ing'eni sani ne wasewacho ni king'iyo kaka gik moko lokre the digital era koro inyalo bet ni itegori nade
koro ka be nyaka wang'e ni to trainings mage ma jofwambo nego bene miyo nikech gik moko to lokre nyaka wambe wa innovate kitimo gik moko kaka nwatimo chon cha to ok wanyal bedo kama wantiere. Machielo en security, safety and security marwa. Mana kaka ni winjo kwa sewacho ni threats ntiere mang'eny. Environment ma wantiere en very hostile. To sani ng'eni threat jonen ga mar sirikal. Sani koren ma josiasa. Ma josiasa koro bedo kata marach moingo mar sirikal. Koro ng'iyo ni to sama jafwambo tiyo tijene ngimane nitiere nade. Koro magi gik makineno king'eyo ka wan gi gik mang'eny mathoth maduoko tich toyo chuny jafwambo. To mana kaka Churchill nowacho, tijwa mafwambo ni pok nobedo ga mayot. Nyaki itegri mondo iwache ni atime kata tek kata yot na asedonja an jafwambo. Nyaki jiwo kanda kinde duto kendo nyaki ne ni chwalo ne jopiny weche mag adiera maonge miriambo mora mora. Richard Korkakori, e kinde mane ichako ne iseyo mano duol ma ochung' ne gayo ute fwambe pacho kae ni kinde mang'enya nitiere joma thoth mawuok e kuonde mag tiegruok ma osetiegore mar mondo mi obed jofwambo, to ute fwambo kata jogo mandike tich ok ng'igi to ndiko mana jomoko ma onge koda kata ok otimo tiegruok makare mar mondo mi obed jofwambo. Ang'o ma iparo ni duol mochung' ne gayo ute fwambe pacho ka onego tim mar mondo mi weche makamagi kinde mabiro mbele kik wanegi to ane ka indike tich jofwambo mong'eyo media ethics kaachiel kod gigo duto monego bed ni timo e yor tich kaka jafwambo. Richard. Erokamano ahinya nyadende Sharon. Apani mana kadwana med mokwongo gima migosi Churchill Otieno wacho kaachiel kod Mikai Roslyn Obala wacho. Samoro nitiere gigo mwaneno ka timore e sekta ni mano mar fwambo ma bende dwa gombe ni kik timre. Obed weche mag mit bilie kata VAT, jomoko luonge ni bahasha marabuor. Kata kamano wang'eyo ni jofwambo gi gin bende gin mana dhano. Kaeto bende samoro yudo ni sama yuto ni piny nitiere tem ma ng'ato nyalo donje manyalo miyo gimimiye ok onyal tamore kao. Anyalo paro chon kane waloso korka jofwambo kata tich mar fwambo. Tich mar fwambo ne en tich man gi ting' maduong' mokalo. Gi dho ngere waluongo ni responsibility. Mopogore kod mano bende wang'eyo ni kane wadhi kuonde mag tiegruok mag somo fwambo, ninyisowa ni bende mopogore kod yudo tiegruok mar bedo jafwambo. Fwambo en luong, it is a call. Miyudo ni nitiere joma nyalo bedo ni nigi talanta. Kata kamano nitiere tiegruok moro bende nyaka yudi manyalo miyo kata kotiyo tije ok odonje ndaki kata moko kuom yore manyalo miyo odhi ataro mag chike matayo tich mar fwambo. Ewi mano bende wang'eni ka ng'ato oluongo nying jalendo, nying jafwambo, nying jandiko, en nying man gi nengo. Kendo koch ni nying man gi nengo, samoro ji ong'eyo ni jofwambo gin joma odak maber mokalo kaluwore kod tich ma samoro tich magitiyo tich man gi nyadhi. Kata kamano adieri makende en ni samoro dongruok mar uchumi. Anyalo chiwo ranyisi kinde go mago mag corona. Iyudo ka thoth utego mag fwambo gibed mago madongo man Buore, man Mombasa, man Kisumo, e gwenge mopogore opogore nodok chien kata noyudo dok chien e yore go mago mag yuto gi. Ing'eni sama yuto dok chien sekta nitiere weg joket mwandu mabende oyawo ute mag fwambo. To sama ohala rach nyiso ni chudo maber minyalo miyo jotich ni nyalo bedo matek. Omiyo yudo ni kata bedo ni samoro wan gi nying man gi nengo kaka jofwambo, tiyudo ni samoro yuto nyalo bedo ni piny mopogore kod kaka samoro jopiny nyalo bedo ng'eyo. Kadoke wach mar duolo nogo mochune tayo kata rango kaka ute mag fwambo tiyo, mwadendo kaka Media Council of Kenya. En adieri makende ne gisetemo mar neno ni gidino rode ma samoro joma ok otiegi kaka jofwambo donjo e sekta nie tiweyo joma ok otiegi. Kata kamano wang'eyo ni e lwase mabende watiyo e piny Kenya kae kaka jofwambo. Thoth ute mag fwambo e thurka mopogore kod duond keweche mar piny owacho. Thoth ute mag fwambo gin mag ji giwegi. Tiyudo ni samoro bedo ni gin mag ji giwegi nyiso ni gin joma ni ohala. Andi yudo ni samoro gidhi ne jogo kata gimanyo jogo man gi nying malombo jowinjo, manyalo lombo joneno e wang' jowi ka koro Ramogi TV kama, kata nyalo miyo giyuda kwan mag jo ohala modhuro manyalo timo kod gi ohala.
nitiere stations modhuro mag Nyakalondo gibede boma maduong' mabure kono kata mana e alwora mar Nam Victoria koni. Iyudo ni nitiere joma ondiki kaluwore kod nying ma en godo. Nying ma en godo ni nyalo miyo joma dwa timo ohala gi Nyakalondo ni kata station mar jowi ni bi mapiyo piyo. Ma ok odewo ni to ng'ama ondiki ni bende en kod lony kaka jafwambo. Koro apani mano en ting' ma samoro duol mar Media Council of Kenya osetemo gayo. Kata kamano pok gichopo kama onego bed ni chope nikech king'iyo kwan mag joma somo lony mar fwambo kod keyo gin kwan mag ji modhuro mokalo mawuok kendo donjo e chiro higa ka higa. Tiyudo ni thuolo mag tije ma bende wanyalo wacho ni sekta ni chuogo medo mana diyore odiochieng' kodiochieng', dwe ka dwe, higa ka higa. Mamano iyudo ni miyo kata mana samoro janyuol motero nyathine mondo mi osom tich mar fwambo samoro chunye chido, kendo kata mana joma samoro pok oyudo tich mar fwambo ni modonjo e system kata modonjo e od fwambo moro, obed Nyakalondo, obed wang' jowi, obed gazet, miyo ok ginyal bedo kod yie kata geno moro amora e sekta ni mano mar fwambo. Mopogore kod mano bende wang'eyo ni kaka thuolo mag tije samoro nyalo medo bedo mapuot. Apoya ahinya dhok ma Madam Rosby Obalo tiyo godo kanyo ni ma koro chopo kinde ma bende kaka wan kaka jofwambo wachake moko kuom riwruogewa ma bende nyalo konyowa, nyalo ting'o malo, wanyalo timo godo investment moko achiel ariyo adek ma kata ka samoro yuto dok piny to in gi kamoro minyalo gorie mar ariyo. An gi mor ni e alwora mar kaunti ma Kisumu kae wan kod riwruok mag jofwambo mong'ere kaka Kisumu Journalist Network. Ochalo riwruok mokelo kanyakla jofwambo duto matiyo e kaunti onogo ma Kisumu kod alwora mare. Omiyo thuolo mondo mi wan bende wariwe moko kuom paro mwanyalo kete godo moko kuom okenge manyalo konyowa mopogore kod tich hie mwatimo nie. Nitiere opportunities moko bende jokanyono nyalo yudo manyalo achiel medo gi lony nikech wang'e ni wadak e kinde ma bende lony manyasani kata digital age miyo nyaka wan bende watim ang'o, watim upgrading. Koro kokalo riwruoge machal kod magi moloyo to ne jofwambo bende samoro pok ochako mekgi e counties mamoko konyo ahinya e neno kaka wanyalo nywakore lwedo sama samoro achiel kuomwa oyudo pek. Nitiere kaka wanyalo jolore manyalo miyo bende wakete mwandu achiel ariyo moro ka moro ma samoro nyalo medowa yuto kaka kinde medo songo nikech wadak e piny mayudo ni gik moko lokore odiochieng' kodiochieng' kendo samoro nyalo bedo ndiki kawuono to kiny kachopo kiny kata dwe manyien wuon kambi koni ni tich orumo. Koro ing'eyo kama inyalo gorie kaka jafwambo nikech magi gin pek kata challenges ma anyalo wacho ni gin gik madieri kendo mong'ong'ore lela monego bed ni kik waum wiwa kuoyo kaka jofwambo. Ilero kanyo makare ahinya Richard Oyoka intiere kaunti ma Kisumu to kendo aneno kwa dong' gi thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano wang'eni nitiere ohinga mathoth ahinya makoro nyalo bedo ni wanyalo wacho ni gin external pressure mang'eny ahinya ma jofwambo kale ahinya to ka gintiere yor ticha. Kapod nitiere kori Richard ka intiere kaunti ma Kisumu, ere kaka jafwambo wuona nyalo neno ni e kinde ma otimo tije to otimo tije e yorno miluongo kanyo kod dhongere ni e yorno mar integrity kata e yorno mar bidhruok kaachiel kod independence ma onge ng'ata modonje maneno ni kinde duto watimo tijwa e yo makare kata bedo ni ohinga ng'eny mondo wachwal ne joneno magwa kata jowinjo magwa gigo mag gin adiera ma onge lwedo moro amora kata ma onge dewo wang'. Richard, ka watieko twak maru. Erokamano. Aparo ni gima duong' ka ma nyaka wamed golo e tiende en ni tich mar bedo jafwambo en tich man gi ting' maduong' mokalo nikech kaka ne chako kanyo motelo nitiere nono manyogol kod duola mochung'ne tayo ute mag fwambo mano Media Council of Kenya nochiwo nonro ewi kaka jopiny moko kuom ute mag fwambo kata yore go mabende gitiyo godo e yudo weche manyien kaachiel kod mago mag tudruok. Adieri manyowuok en ni pod ute mag fwambo ni kod duol maduong' mokalo e oro kata keyo weche kokalo e jogo mabende gindiko kaka jofwambo. Mar ariyo wang'eyo ni jofwambo giwegi wan kod chike matayowa odiochieng' kodiochieng' kamoro amora kata od fwambo moro amora ma watiye. Wan kod ting' mar neno ni waluwore kod chike gi odiochieng' kodiochieng' ma watiyo tichwa ni kamoro amora ma wantiere. Ma nyiso nang'o? Ma nyiso ni kotiye gi kaka jofwambo
od fwambo ka od fwambo wang'eyo ga ni kod chikege ma bende tayogi internally iluongo ni Code of Conduct and Ethics monego bende waluwore godo odiechieng' kodiechieng'. Kaeto mar adek wang'eyo ni nying bende michiemogo sama isebedo jafwambo ma inyalo dol bade ma ok ti tich ne koluwore kod chik inyalo min badi nikech story midwa kete yamo ni en samoro madhi miyo ng'ato we tije kata en story kata en sigana mane nyalo miyo res ngima japiny to ino dol badi nyiso ni kata mana gimitimono in iwuon nitiere kaka obiro chando pachi kadhi mbele. Kaeto mogik e sama wabago odiechieng' onogo bende en mano mar siro ratiro mar jofwambo e tiyo tich ga yo mowinjore. Wang'e ni gimoro achiel machung' tir en adieri. Jofwambo kinde duto onego bende wachung'ie adieri. Watiyo gi ratiro e yo makare mano mar kelo lokruok ne oganda. Ma samoro amora ma idhi ataro mar ma nyiso ni kata mana in iwuon e chunyi ma iye ijaketho. Omiyo katieko en ni wan kaka jofwambo ting' maduong' ma wan godo en ni kata obedo ni watie lwase man koda mbui mang'eny manyalo gawowa mondo mi kik wati tichwa yo makare. Kata kamano pod wan kod nyalo ma kadipo ni ng'ato samoro kier matin oboth to pod en kod nyalo mano mar chung' tir mochako luwore kod chike manyalo kelo lokruok makende e sekta nie kaachiel kod bende neno ni nyingwa mwasebedo godo kaka joma jopiny ni godo kod yie kaachiel kod geno kinde duto inyalo medo ting'o malo kaka sekta mar fwambo, ute fwambo kaachiel kod jogo ma bende gin joma tiyo e sekta ni. Erokamano ahinya Richard Oyoo kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio marwa ma Kisumu. In bende iriwri kodwa e twak ahinya nyaka odiechieng' ma kawuono ma watwak otudore kod rito ratiro mar jofwambo e tich. Ing'iso ni thuolo marwa oserumo. Sa dhi ga mana mapiyo piyo ahinya. Churchill, achak kodi wachni mogik kotudore kod odiechieng' ma kawuono ma en World Press Freedom Day. Mokwongo amedo mana tego gima Oyoo wachono na dier chung' tir kamedo ne adier ok tow. Koro jowadwa manie tij fwambo ni kik ihinyri kilawo story kiparo ne story no biro tho. As long as ne story no chung' nadier rit nyaka sama inya chiwe ma mok gihinyri e kigole oko. Koro gima duong' moloyo monego bed ni wakonyogo jopiny en wamany adier no to wachopo negi adier no e yo maler mondo ging'e kuma piny ochomo. Mar ariyo wayaw pachwa. Piny oselokore, tijwa ni ok en tich mayot to pok obedo mayot chakre nene. Wayaw pachwa ka joma time sani mondo wamany riekni manyien manya miyo wamed time e yo ma olony maber. Erokamano ahinya Churchill. Roslyn, wachni mogik ka watieko. Mbatieko mana gi gima Richard gi Churchill owacho. Mokwongo en ratiro adieri e tijwa ni. To mar ariyo ne joma somo tijwa mar fwambo ni kik chunygi to. Shida to nitie mang'eny. To sama iketo ng'eni wacho ga ni tijwa ni en calling. Manyiso ni kiketri ni dwa bedo jafwambo. Kik ing'e ni an adwa donjo kacha tada bedo ng'ama omeyo dichiel. Kata adwa bedo famous. Donj kacha kiwacho ni ji ong'ei nikech tiji ne monego bed ni ji wacho ni ng'ane nyocha donjo to aneno kotiyo tich maber. Mane kinyalo bedo jafwambo maber. Mar adek to en gima ne Richard owacho mar Media Council. Ang'e ni jo ute mag fwambo osebedo gi shida mar kaka chudo gang'o gini. Media Council nochako program moro ni internship program ma gimiyo jok mawuok e school madwaro kaka gitegre e ute mag fwambo. Omiyo gibed ka ging'iyo ga mano mondo ging'e ni to be ginyalo yudo internship kanyo nikech ute mag fwambo nche dok machien mar kaka nche giyuto nche omiyo nok gikaw ji e internship. To kata kok iyudo mano, imbe nyaka bed ni mondo ing'e nikech sani nafasi mantiere tin, ute mag fwambo be tin. Ji temo wuok e ute mag somo ok nyal biro tema donjo ute mag fwambo. But sani koro king'iyo ntiere citizen journalism. Mana kaka itime no wacho mabe ni chung'e ratiro. Ratiro ni no ema biro miyo ji timo ang'owa neni kata kumbe ma intiere no. To mogik ang'e ni karwa ka sani ntiere quacks mang'eny. To wan wawegi wabi kamoro achiel kaka jofwambo te. Nikech wan ema wanyalo deal gi shida ni. Ok wanyawene ng'ama chielo.
Erokamana inya Roslyn Obala, Richard Oyoka intere county ma Kisumu, kachiel kod Churchill Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twaka market kod mainya inyate odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' mana rito ratiro mar jofwambo e tich. Nyakwara Muge Jwang' in bende aneno ote magi, erokamana inya kuom chwalogi masomo asomo mokasomo agoyo mos thuolo marwa e morumo pod wabosomo gi e chenro machielo. Yena mar mondo mi akaw yweyo madundo gi sani. Bang' yweyo to chenro mabiro en ng'e jothumbewa Mikelo ni koda Solomon Atito Kafaya. Kikidhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesadi? Alufu Trabich. Asante sana. Skiza chapa, ushinde.